Mana kamanya kwa Ramogi juang kamura mura mintiere wachopo e kidieny mar mbaka oromo. Chenro madhi nyime nyaka saa auchiel mar odiechieng' parni kaka pile kidieny mar mbaka oromo gina adek. Mokwongo wadhi bedo ka kelo ni chal mar fwambo, bang'e wantiere gi twak e chenro mar mbaka oromo, bang'e e kidieny mogik wantiere gi weche manyien mabende okiny ma kawuono wadhi bedo kwang'iyo ni e alwora marwa. Parni bedo duche ma kawuono gik mathoth timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Antiere ka mar mondo mi anyisi ni e gweng' mabende intiere en ang'o matimore okinyi ma kawuono. Kokamano abiro chako gi romo mantiere e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono, mana kwa nyalo ng'iyo romo mantiere e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono. Tipo mineno ka mano en jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Fred Matiang'i kabedo duche ma kawuono jambetre mar piny Uingereza e pacho ka mong'ere kaka Jane Marriott kaachiel gi jatend migawo mar arita Fred Matiang'i. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giyawo log tich mar obila makedo ne timo njore midendo ni ATPU kata Anti-Terrorism Police Unit e boma ma Mombasa. Chenro makamano biro chako saa 4:45 ka bende chenro makamano en mar nengo maromo siling $81,000,000. Wantiere gi reporter mar e kaunti ma Mombasa George Aoko biro bedo ka luwonwa chenro makamano. Kopogore gi manya kwa Ramogi juang wadhi e wach machielo kama bende kata mna tipo mineno ka en mar duol makedo ne mibadhi e pacho ka mano EACC kabende duol mochung' ne weche kata mna makedo ne weche mag mibadhi EACC nomako apisas adek matiyo e kaunti ma Kericho ewi mibadhi maluoro chiwo tenda mano winjore olos godo paw ndege mong'ere kaka Karenga mantiere Kericho kabende paw ndege makamano nego bedni niloso e nengo mar siling $100,000. Koro odiochieng' ma kawuono apisas adek mabende nomak kod duol mar EACC ibi ng'adne gi bura makamano e doho ma Kericho odiochieng' ma kawuono. Parni okang' makamano kotimore nyakwa Ramogi juang en wach mabende wabiro bedo kwa kelo ni e TV mar Ramogi. Kopogore gi mana dadhi e kaunti ma Siaya nyakwa Ramogi juang kama bende tipo mineno ka ma en kar kunyo mula ma Abimbo mantiere e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono Tom Okwach mabende notho e kar kunyo mula ma Abimbo idhi ike dalagi mantiere Abimbo e kaunti ma Siaya. Odiochieng' manyoro ringre mar Tom Okwach ne ogole kar kano ringre mar jomotho mano Mabondo sub county mochari mano odiochieng' manyoro saa 10 midhiambo. Koro odiochieng' ma kawuono igeno ni idhi timne Tom Okwach kopo mogik kabende okang' makamano idhi time dalagi mantiere Abimbo e kaunti ma Siaya. Mana kateri chien Okwach ne oyudi ka otho e kar kunyo mula ma Abimbo bang' thuolo mar dweche adek ka kar mulano nosienyore kabende kar mulano nosienyore dwe mar 12 mar higa mokalo. Mos ne familia, anyuola, osiepe mag Tom Okwach kuom lalo wuodgi magigeno. Wach makama wantiere gi jofwambo mag e kaunti ma Siaya mabende biro bedo ka kelonwa achiel kachiel. Kopogore gi kaunti ma Siaya wadhi e kaunti machielo. Kaunti ma Nairobi bende odiochieng' ma kawuono nitiere romo moro mabende idhi bage gi apis mar jomin wach e pacho ka. Kabende apis mar ogai mar jomin wach biro bedo gi tiegruok ne jokanyo magi kaluwore gi ikruok magintiere godo mar yalo buche motenore kod ketho chike mag yiero kod tiyo kod weche mag athuye. Kabende romo makama igeno ni jakom mar IBC Wafula Chebukati dhi chopo kanyo, igeno ni apis mano mar NCIC bende dhi chopo kanyo. Kabende romo makamano kata mna tiegruok makamano chakre odiochieng' ma kawuono. Tiegruok mabende biro bedo ka dhi nyime nyaka chieng' tich abich mar jumani. Tiegruok makamano timore Kenya School of Government mantiere Kabete mano e kaunti ma Nairobi kaendi. Mane tiegruok mabende koro timore kabende ong'e ni piny Kenya wadong' mana gi kinde manok kende ndalo 19 to wadhi e yiero maduong' mabiro. Kopogore gi mano we wang'ini en wach mane mabende timore mana kaka pile ndalo aseng'isi ni 19.
Odiochieng' ma kawuono kweth kata mana riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gitero ayanga campaigns mag kisera mag ombulu e kaunti ma Turkana. Odiochieng' ma kawuono ka wan gi go tache kaunti ma Turkana, wabiro bedo kwa keloni weche makamago kaka timore. Par ni odiochieng' ma nyoro riwruok mar Azimio la Umoja nobago campaigns magi e kaunti ma Nakuru. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi gitero campaigns magi e kaunti ma Turkana. Kopogore gi Azimio la Umoja, waneni kweth mar Kenya Kwanza. Odiochieng' ma kawuono gidhi kanye? Kweth mar Kenya Kwanza ka itayo gi jalup jatend piny Kenya William Ruto, odiochieng' ma kawuono gibago campaigns magi e kaunti ma Makueni, Taita Taveta, kanyakla gi kaunti ma Kwale. Ka bende na gichako campaigns makamago sa 2 mar okinyi, kama bende na gigoyo tache kar chung' od bura ma Kilome. Sani men sa mabende sani no ken sa 3 waluwo sa 4 kanyo. Gidhi bedo ka gintiere e boma ma Makindu, mantiere e kar chung' od bura ma Kibwezi West. Ka ono romo sa 8 gibiro go tache boma ma Voi. Sa 9 gidhi bedo Taveta. Sa 10 gidhi bedo Ukunda. Ka bende chenro makamano odiochieng' ma kawuono gitimo campaigns magi Makueni, Taita Taveta gi Kwale. Magi duto te nyaka Ramogi kaponi gitimore, wadhi kelo ni kwadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Kopogore gi weche mag campaigns, en wach mana mabende timore e kor gwenge magwa mag Kaluo. Picha mineno kama en tipo mar Evans Kidero. Evans Kidero laro komb gavana e kaunti ma Homa Bay ka ochung' koda en owuon, onge koda duond bura moro amora mochung', en independent candidate. Odiochieng' ma kawuono wakeni mantiere e kaunti ma Homa Bay mabende siro dwaro mar Evans Kidero mar dhi laro komb gavana e kaunti mano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo gi romo kata mana ma oluome wards madirom 40 mantiere e kaunti ma Homa Bay. Ka bende magi gin mana moko kuom wakeni mabende odiochieng' ma kawuono mawuok e wards madirom 40 gidhi bedo gi romo e chuny boma ma Homa Bay, kama bende gidhi bedo gi twak makende twak mar dwaro siro mano Evans Kidero e lemo mare mar dhi laro komb gavana e kaunti mano ma Homa Bay. Romo makamano dhi nyime nyaka Ramogi e kaunti ma Homa Bay, romo mabende nochako sa 1:30 mar okinyi. Wantiere gi reporter mar e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. Ali Abich biro bedo kaluwo wach makamano kendo biro kelonwa e weche magwa manyien. Kopogre gi Homa Bay, wadhi e kaunti ma Kisumu. Magi gin mana ranyisi mag peace mano kwe. Nyaka Ramogi odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu nitiere moko kuom rowere maromo 250 mawuok e kar dak Manyalenda e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo gi wuoth mar kwayo kwe ka gisingo mar timo yiero e yor kwe. Ka bende gibiro chako wuoth mar kwe chakre Nyalenda, gibiro bedo ka gidhi e chuny boma ma Kisumu ka gilando kwe ahinya e kinde ma koro yiero okayo e pacho ka. Yiero mabende piny Kenya timo chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Bende wantiere gi jofwambo marwa Millicent Adhiambo ntiere boma ma Kisumu, biro bedo ko okelonwa wach makamano. Kopogre kaunti ma Kisumu, we wadhi e kaunti machielo. Mano kaunti ma Migori, nyaka Ramogi kama wantiere gi jafwambo marwa mano George Juma. E kaunti ma Migori bende ruodhi dwaro mondo ng'ato ma otwe kapok ong'wonne e bwo chik ma ong'ere kaka Power of Mercy Act to okwongo kaw pach oganda moting'o jotend kanisni, ruodhi gi mamoko. Bende gidwaro ni kamiti no magoyo kogno joma otwe kapok ong'wonnegi mong'ere kaka Power of Mercy Advisory Committee bende oketi e kor gwenge. Mago gin romo paro mopogore mabende pod ibedo chiw gi ruodhi makamago mantiere e kaunti ma Migori. Wach makama George Juma dhi bedo kaluwonwa odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Kopogre gi Migori, nyaka Ramogi Ajwang', wane wach matimore ahinya e pinje maoko mano ranyisi mar mach. Nyiso ni liet mang'eny koro nitiere ahinya e pinje mantiere Europe. Nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang' maloyo ji 1,700 osetho e piny mar Spain gi piny mar Portugal kaluwore gi liet mang'eny mokalo mabende koro nitiere e pinje mag Europe. Nyaka sani ji maromo 1,700 osetho e piny mar Spain gi Portugal. Ka bende liet makamano bende waseneno ka kelo wang' mag bunge. Nyaka Ramogi Ajwang', en liet makata bedo oko nyalo bedo matek. Koro mano e sani mabende dhi nyime e pinje
mago mantiere Europe. Mago gin achiedh nade ma bende gintiere godo kaluwore gi heat wave gi dho ngere, mano liet mang'eny mokalo ma bende dhi nyime e pinje mag Europe. Nyaka sani ji mohewo 1,700 e piny Spain gi Portugal oselalo ngimagi. Mano en wach matek kaluwore gi kor lwasi. Nyakwa Ramogi Ajwang. Kopogre gi mano, waneni weche mage ma bende timore e pinje maoko. Ma tipo mineno ranyisi ka mar white man. Mano en kaluwore gi tuke kata mana ng'we mag pinje duto te ma bende timore e boma ma Oregon mantiere e piny mar Amerika. Tipo mineno ka, ma en jang'wech mong'ere kaka Jake Whiteman, ma bende okinyi ma kawuono e ng'we mag mita 1,500 noyudo midila mar mula. Midila mar mula noyudo bang' ka noseyudo loch mag ng'we mag mita 1,500. Noyudo midila makamano ka bende noringo kuom thuolo mar dakika 3 gi nyiriri 29. Koro jal ma bende nobiro e namba 2 e ng'we makamano nyinge Jacob Ingebrigtsen. Ka rang'iny mar namba 3 na en Spaniard Mohamed Katir ma bende noloyo midila mar bronze. Bende nwantiere gi ja Kenya ma bende naringo ng'we mag mita 1,500 makamago mong'ere kaka Abel Kipsang. Kata kamano nokoyudo thuolo mar bedo e rang'iny mamalo. Koro jaloch en Jake Whiteman ma bende koro noloyo midila mar mula. Parni ng'we makamago pod dhi nyime e piny mar Amerika. Ng'we ma bende obagi e boma mar Oregon. Bende kopogre gi Nyakwa Ramogi Ajwang kanyo bende waneno ka kelo wa giko mar chal mar fwambo odiochieng' makawuono. Parni duto makelo ni odiochieng' makawuono e chal mar fwambo. Wabiro bedo kwa kelo ni kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Ahinya ka onoromo saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Wabiro bedo kwa luwo weche ahinya ma bende osebedo katimore, weche ma bende pod dhi nyime e kor gwenge mopogore e pacho kae. Gi kanyo achopo e giko mar chal mar fwambo, chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime. Bang'e aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Gi sani we wakoyo matin, kik dhi mabor. Wangisini ma e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari ni koro mongi wacho ni kete manaka koka wachake, koka wadwa moke, koka kuneno wane ma wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso kochakore saa 11 ma midhiambo. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Rabuon mobul. Gik ma idwaro: rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose:
Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl who anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Maroots Party. Semeni Babakea. Babakea. Raila Molo Odinga, Marazimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Maragano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Mana kamano nyakora mgejuanga banga Chal mar fwambo gisani koro kan mana kaka nasisingoni wadonje kidieny machielo mano kidieny mar ariyo chenro mar mbaka oromo. Gisani koro wadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo duchi makawuono kodong mana ndalo apago chiko kende to oganda mapacho kadhi e yiero maduong mabiro. Omiyo chenro mar mbaka oromo kata wagoyo mbaka bende ber kata mana kwa puonjo onagi kaluwore gi fund weche mopogore ma bende wasebedo kwa kilo ni pile ka pile. Oduchi makawuono e chenro mar mbaka oromo wadwaro mar mondo miwago mbaka ahinya kotenre kod mbui kod yiero. E seche mandalo dong mana 19 kende mbui
mopogore opogore mantiere pacho ka. Wang'eni wantiere gi mbui mag Facebook, Instagram, Twitter gi mamoko nyaka Ramogi Ajiwang' mabende jotelo, jochung' kata mana in iwuon mabende inenowa isebedo ka itiyo godo kinde ka kinde. Samoro bende kata mana mbui bende ijagole kata mana weche manyien kapok ineno TV kata mana pok iyawo nyakalondo mari. Odiochieng' ma kawuono wadwaro twak mbui kod yiero. Nitiere weche ma osebed ka ikeyo e mbui, weche mok mag adiera, ahinya mago mong'ere gi dho ngere kaka fake news. E kinde ma bende koro jochung' mopogore opogore ka bende gi sani wantiere gi jochung', kwan mag jochung' maromo 16,100 duto te ma bende nopuodhi gi duol mochung' ne weche mag yiero mag IBC ma bende koro biro laro kombe mopogore opogore e pacho ka. Gisebedo ka gitiyo gi mbui e yo machalo nade? Korka kori mbui itiyo godo e yo machalo nade? Mbui bende konyi kata oyo? Odiochieng' ma kawuono mano e mbaka ma bende wadwaro goyo e studio. Ponono ni nitiere gi thuond kata mana weche moro amora ma bende idwaro mar mondo mi inyiswa pachi kotenre gi mbui kod yiero. Lines magwa mag ote machuok ni 0236000. Mbui mar Facebook parni wantiere achiel kachiel. Iyudo wa Ramogi TV. An bende mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'aw. Odiochieng' ma kawuono kan kenda mar chwalo twak makama. Antiere gi rawera kata mana rowerni mantiere godo e studio. Mokwongo antiere gi Valeria Yogo, rawera ma bende wadwaro godo mbaka. Valeria nosenyisa kata mana kapok wachako chenro makama ne olonye weche makamago, en bende ntiere gi mbui. Valeria rwakni machiegni. Erokamano jawinjowa. Erokamano ahinya. Kopogore gi Valeria bende antiere gi George Regan. George Regan en jakom mar duol mochung' ne jopuonjre e mbalariany ma Nairobi, mantiere buore Nairobi ka. Regan imbe rwakni machiegni. Erokamano. Ichio makare? Makare. Uikoru network? Waikore. Kokamana kaka mna kata kod Valeria bende intiere mbui mage mintiere? Sani jo Kenya te nitie mbui. Bora ni in gi simu in gi mbui. Yes, atiyo gi mbui kaka Facebook, atiyo gi Instagram, Twitter, ya makamago. To mbui ka intiere godo gikonyi yo machalo nade kata in iwuon itiyo kod yo machalo nade? Mbui akete weche mawinjo. Samoro poka ng'iyo ni en adier kata miriambo. Tasewinja adwa ni abe ji owinje kaka winje. Samoro be ang'iyo gik ma ji oketo. Taduoga penja to gini dongo ber ndi omiya nyiero seche ma kodiochieng' dhi kamano. To bende ibiro mana nyiso waponono kata mana ka weche ming'iyo godo bende ineno ka bende ni gin adier kata ok gin adier, bende ere kaka inyalo ng'iyo ka weche makamagi gin adier kata oyo? Mago duto te idhi nyisowa. Kwa kamano George Regan antiere ire, intiere gi mbui, bende intiere e mbui, to gin mbui mage me intie? Antiere e mbui kendo e higa mara maneni. Ka aduoki chien matin. Okuongo higa mar 2019 kane jo Kenya timo kweno e pinyga, ne wayudo ni jomatindo, jomar below matin e higa mar 35 ne gin 75. 75 ni wan owuon joma ondikore kaka jogo kura ma bende ni atamalo ni ne wan 38. Owuon 38 mar jomatindo gi giyudore e mbui. Omiyo kaka an George Regan an e mbui kendo an active kendo atiyo gi mbui. Mbui mane kidhi e Twitter kachi bro yuda, kidhi koro mar Facebook antiere, an e Instagram. To kendo machielo mbui ma bende ji wigi wil godo chutho e weche mag siasa kagi. En masane wan godo ni WhatsApp group. To bende inyalo mana nyisowa ni mbui bende ka intiere kata mana Valeria mana kaka nasewacho. Mbui itiyo godo e yo machalo nade? Ni nyisowa ni ahinya samoro weche manyien ijagolo kata mana e mbui mag Facebook, Twitter. Ere kaka inyalo ng'e ni ma en wach madier kata oyo kigole mana e mbui? Kaka ja Kenya ma pod nie higa mapiny kama, onge yo manya fwenyo go ni koro to ma mar adier, ma mar miriambo. Omiyo ndalo duto te katiyo gi mbui, takawe kaka yudeno. Akawe kaka yudeno, moloyo to ni ka ng'ato chako sigo ni aba winje kamano. Acho mani kare mai adieri. Yes. Makoro iwacho ni in kisekawe to bende okidwa kata mana ni ng'i kata mana TV, ing'i kata mana nyakalondo winje ni wachango,
omondi koso mbui ni kiseneno samoro joma thoth wuoyi tiwacho mana ni ma e wach mar adier. Luwore gi kaka odiochieng' chalo. Nitie ndalo moko mionge gi thuolo mag neno television, TV. To ka ngisebedo gi thuolo mar ng'iye kata mtoka seche midhi dala. Tikwanye kaka iyude no. To ka ng'ato chako sigo ni awinje kamano. Akawe kamano jowadu. Nyaka ng'achaka winja ng'ato watini ok kamano. Kore kanyalo duka ti to kare gini ok en kama. Wachaka ng'endo kare jomoko to winje nang. Yes. Imbi kawe kamano Regan. Imbe ne kawe mana kaka Valeria kawe ni en kano seneno ka joma thoth lose wiye. To imbe ne kore neno mana ne ken adier kata oyo. Be imbe kawe kamano? Ayie gi Valeria. Pogo adieri gi Miriam e mbui tek. Pogo tek. Nikech e mbui kacha okelo ji modhuro kendo ji mawuok kuonde mopogore opogore. To thoth ji nigi paro mana margi. Koro ka ng'ato ringo tero gimoro kacha, in midhi nene mokwongo, in mane mikawo ni mana en. To bende wach mabende wadwaro ni walose ahinya nitiere nonro moro mabende notima gi kambi mong'ere kaka Meta. Kambi mong'ere kaka Meta un kaka rowere ma utiyo gi Facebook ung'ene ni kambi Facebook en achiel kuom kambi mantiere e Meta kanyo. Nonro mabende nagitimo ne kaka jochung' osebedo kata mana katiyo gi omenda ahinya mano mar lando chung' magi mag kisera mag ombulu mano e Facebook gi Instagram mago duto te wadhi lose. Ta ahinya kaluwore gi nonro kata mana data mabende Meta nogolo. Giwacho ni rowere ahinya mantiere kind higni 25 nyaka 34 ema jathoro tiyo kod mbui. En gino mara ni un rawera koso Regan dibed ni sekadho higni 35. Ing'eni tindo ok nyal wacho. Kokane kama 25 sana. To Valeria gino ni rawera donge? An rawera pod. Yes. To koro Facebook gi Instagram ema bende duol kata mana kambi mar Meta wacho ni rowere ojatiyo godo ahinya kinde ma koro bende wantiere parni wantiere e kinde mag yiero. Kaluwore gi nonro makamano kata mana kambi makamano Valeria kata mana gima na kambi mar Meta golo. Giwacho ni chakre dwe mar 2 nyaka Ramogi wang' mar higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 mar higa mar 2021 kweth mar Kenya Kwanza nolendo kodgi mago lendo maromo 531 ka bende giwacho ni kwan mar omenda ma bende nagitiyo godo en siling 72,490. Nonro makamano ang'eni samoro na pok winje. Nonro makamano naneno kata mana kanogole e oboke kata mana gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono. Kidhi ito oboke mar 8 kacha mar gazet mar The Standard idhi yudo thuond wach kanyo kaluwore gi nonro mabende kambi mar Meta mano achiel kuom kembe mabende tayo mbui mar Facebook nogolo ahinya ne jochung' e lemo mar tend piny Kenya. Koro mana kwachako gi kweth mar Kenya Kwanza ni akeni adverts bende uneno ga mbui mabende utiyo godo bende oyawo gi kata mar mondo munegi. Valeria noke buonjo achako kodi. Mbui kiyawo to gima kwonga ng'iyo ni mane ma ji oseng'iyo ahinya. To ma ji ong'iyo ahinya ni en gimiluongo ni advert gi dho msongo. Koro ayawo gi gang'enyne. Bora ni ji oseng'iyo mang'eny abadwa na yawe ane. Yes. To bende adverts kata mana lendo makamage bende ijathoro dendo kata mana mbui magi kata mana kano awacho kata mana mag Kenya Kwanza kata mana mora kata mana kopogore gi mag siasa. Aneno gi saidi. Ineno gi? Aneno gi saidi. Yes. Makoro mbui itiyo godo kaka achiel kuom weche mag keyo weche mopogore ahinya mbui mar Facebook mabende aneno ka nitiere gi oganda mathoth. Duol kata mana kambi mar Meta bende wacho ni oganda moheo 12,000,000 tiyo gi mbui mar Facebook. Mano mbui mar Facebook kende ema oganda maromo 12,000,000 tiyo godo. In kaka George Regan in bende ang'eni in jakom mar duol mochung' ne jopuonjre mane mbalariany ma Nairobi. Akeni adverts magi bende no giga kata mana mbui bende ibodha kata mana mar yawo mar mondo mine ni jogi landa ng'oka. Owuon adverts oken kata gimiyawo. Sama jo Meta osechul gin nangatino gin strategic. Sama donja mbui mokwongo gima kwong ringo biro ni en advert nikech ochuli mondo gitim mano. To koro nikech age ma wana nigi siasa masani moromo ni kendo wasekawo bende side ma support gima kwongo ma nyaka ikwong ng'ako gika nito idwa ng'iyo ni to
to ma dhano mang'eny osegolo pachgi, idhi e comment section kacha, ineno ka dhano mang'eny osegolo pachgi. Ok winjo kende, nyaka idhi ang'e ni to gima gilando ni jopiny wache ang'owa. Koro miyo adverts gin gima waneno pile e yore mag mbui sana sana e Facebook kidhi e YouTube bondo pong'o. Bende nyakwara mga jwang' mana kaparo ni kopogre gi Kenya Kwanza ma bende oselendo e Facebook chakre mano nonro ma bende Meta nogolo chakre dwe mar 2 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 higa mar 2021. Giwacho ni kweth mar Kenya Kwanza oselendo kodgi nyadi 500 gi 35 ka bende gisetiyo gi omenda maromo siling 72,490 e lendo makamano. Bende nanno ka bende nagitimo nonro ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende giwacho ni chakre dwe mar 9 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 higa mar 2022 gisebedo ka gilendo e Facebook nyadi 100 gi 20 ma bende giwacho ni kweth mar Azimio la Umoja osetiyo gi omenda maromo siling 47,271 ka bende giwacho ni lendo makamagi ahinya ichiwo kaluwore gi numbers ahinya jochung' kata mana josiasa ma bende gisani koro dhi nyime gi kisera magi mag ombulu. Buore Nairobi ka ma bende nitiere gi joluto ombulu maromo 2.4 Facebook wacho ni buore Nairobi bende ma adverts bende jathoro wuoke mang'eny kiluwo gi hoho mar Okak mano Rift Valley, iluwo gi Central Eastern Coast. Lakini weche mag siasa bende uhero kata mana kapo nono ne uluwogi. Nyocha ka bende nwaneno gwenge 10 mago counties 10 ma piem peke mago bende maneno ka moko kuom gi bende jathoro tiyo gi Facebook mar mondo mi olanda wach makamana. Kenya kwa mga jwang' kaluwore gi nonro makamano ini winje yo machalo nade kapo nono ni nitiere gi gazeti kanyo iyaw The Standard mano it oboke mar 8 to ibiro neno wach ma bende kambi mar Meta nochiwo kanya ahinya lendo ma bende jochunga tiyo godo. Koro Valeria Giregana nitiere wach mong'ere kaka fake news mago weche ma ok gin adier ma bende osebed ka ilando e mbui. Nanyisi ni mbui ma Facebook oganda maromo 12 ma pacho kendi nitiere. Bende ing'e fake news kata mana kaluwore gi in Valeria, fake news weche mok gin adier diwachi ni fake news en ang'o kaluwore gi pachi? Weche mok gin adieri gin weche ma ng'ato tuchore atucha to chako lande. Onge ng'ama osewacho ni ma adieri kata ng'ama osekwede to kako goleno en wach ma onge kumoaye obukore go abuka wach ma miriambo kabisa. Makore wacho ni kapo ni ng'ato pok odhi kacha kata mana e mbui samoro nokete Facebook kacha to pok okwedo ni ma en miriambo mano nyalo bedo adieri koso? Bora ni yudo habari ma ng'ato dhi okete mbui titing'e dhi lande. Ka onge ng'ama osekwede onge ng'ama nyacho ni ma adier ma miriambo pod wabedo gi penjo maduong' e iye kanyo. Makoro Valeria kaluwore gi fake news debed ni kapo ni eno ni samoro ni posto kabira kwedo ni Valeria ma miriambo makoro nyalo bedo adier. Odong' adier nyaka ng'ato kwede. Obro dong' wach madier nyaka ng'ato kwede kaluwore gi kaka watiyo gi mbui e pinywa masani. To George in pachi fake news kaluwore gi en ang'o? Fake news aya owuon siasa en kisera kendo siasa ochalo ng'ama timo ohala. Sama idonjo ohala mokwongo ibiro manyo jong'iepo. Kopo ni iseyudo jong'iepo gi ibiro temo matek mondo mi itwegi kik giweyi. Sama itwegi kik giweyi nitie senje miwacho ni we achak adhi amanyo jong'iepo mamoko to nikech ok in kendi nitiere joma timo bendo wale bathi nyaka imanye yo moro minyalo tweyo godo jok ma in godo gi. Koro mano be kaka siasa. Sama an jachung' nitie jok ma lero koda donge ka an e telo nitie joma lero bende koda. Tere kaka gima dwa tiyo godo mondo mi joge nagi obede batha makikweya. Koro kanyo kuma kelno gima waluongo ni fake news nyaka ti gima miluongo ni propaganda. Ok en fake nang'o? En fake mana nikech adwa ni awach gimoro manyalo dhi miyo joge na ma support ka otwere ira kata manyalo miyo jok mani support ng'ama wapiem godo cha ringwe mondo ang'owa mondo duogi. Koro kanye kuma bie wach mar fake news kata propaganda en mana gima watiyo godo kikisera. Emomiyo iyudo ka wan jo siasa ariya wach ni Valeria ka walendo godo
Ana yanye kocha lakini sani ka waromo kata wanyiero. Iwinjo? To ka nidhi kacha nikech ing'eni samoro johera mage ni kacha to koro itugo lwet. Kata ka wawuok piny kata wachako makanyo ni Valeria no nene. Donge cho ya gi simb ngane ne kacha. Mano mitoni to benda hiyo kata mnaka kikele. Ahinya kaka kamichwale gi dho liech ni propaganda. Fake news gi ahinya oja liek gni samoro iluongo gi ni propaganda. To bende Valeria e kinde ma bende koro wacho moyiero ndalo 19 bende paro ni nitiere jochung' manyalo tiyo gi propaganda kata mna wacho weche moko adier ne kata mna jowetege mana kaka kuom ranyisi George nosechiwo kuom ranyisi ka pod ochung' to donje mbui kacha to guyo chwadi kacha kaka wanu biro to koro nyiero. Bende paro ni en yo ma bende jochung' nyalo tiyo godo mar kwedo kata mna jochung' wetege. Adieri kwang'iyo kaka wasewuotho nyaka ncha wachak ndalo mag yiero. Ni asefwenyo ni nitiere pogruok kind jasiasa gi jatelo. To josiasa duto jomiriambo. Jotelo tin Kenya ka. Emomiyo aparo kendo ang'eyo ni miriambo osewuotho kendo yore magisetiyo godo ka giywayo ji. Mana kaka Jojo wacho ka. Giywago ji mondo ong'e ni gima giwacho ni e adieri e kaka gidhi timo. Ten mana ni ok wanyal wacho ni ma adieri nyaka ankoro ang'wane ka gichako tich. Emomiyo acho ni nitie pogruok kind jasiasa gi jatelo. Jasiasa riambo. Jatelo. Makore paro ni kata mna samoro George ka ponono ni samoro ni chungi Valeria dhi wacho kata mna weche mag miriambo ewi Valeria. Effect mage midhiero mane ma Valeria nyalo yudo kaluore gi kata mna josiasa man oko kacha ka ponono ni gitero weche mag athuye, weche mag miriambo. Ineno ka nyalo kilango effects mag fake news. Owuona kaka wacho kacha ni fake news wadhi kata propaganda mondo mi waywa godo ji obi. Koro wan effect ma wan godo ni en sama itero wach moro mar miriambo mokwongo inyalo mono joipenjo yiero ne gima wacho ni right choice. To wuona oyamie ni mar Kenya matin history moro mar siasa. Nitiere pinje moko e Kenya kamano sekongi ni George Riganja to kugone kura obro mawa lopewa. George Riganja kugone kura obro mawa businesses mago. Iwinjo mago gi kainago mago koro ken mbui. Mago kore wacho e pap mago kore wacho e pap. Iwacho gi e pap to giringo bende mbui. Iwinjo sama koro se wacho ng'ato bende dhi ringo gode mbui odwa dhi pogo ang'owa odwa lando gi. To kose land gi to gisechopo ir ang'owa ir jopiny. Sama gichopo ir jopiny yudo ka samoro George Riganja mana jatelo maber to gidhi weye kaluwore gi miriambo mang'owa mano wache ire. Mar ariyo pogruok kendo ma fake news nyalo kelo wan gi koko. Wan gi yore mag koko. Fake news kaka mani ng'ana ne ginotimo kama to onge gima plan jogi wacho ni kiny ka wadhi e romo maro makuma kama to gidhi biro monjowa. Koro gikainago nyalo miyo ji to mago bende kata wasenene kinde mosekalo. Kendo kidwaro kumoringe mapiyo nikech king'iyo jolweny ahinya to gin yudhe. Mane an ka mokwongo Chal no nitie pogruok e yudhe gi youth. Pogruok en mane? Pogruok yudhe gi youth magi to goro magi. Yudhe gin jomoyie gin kisiayo gi to gin gi yie ne dhao seche te. Mage yudhe. Mage yudhe. To youth to niko youth to koro riwo ji te jomatindo. Koro mago chandruok mang'eny ma fake news manyalo kelo fake news. Koko gi miriambo manyalo mono jopiny yiero ng'ama ber. To bende kata mna e seche ma Regan Valeria wacho ni koko gi miriambo nyalo kelo kata mna midhiero kuom jochung'. Ahinya sama koro samoro in ng'ato ndike Regan ndike ni ng'ane otimore kama tini kawe kamano. Bende paro ni jochung' mantiere kor gweng' mopogore pacho ka samoro ni wane dhi siayo kata mna Regan notimo gimoro bende dobede gi duonde mar dhi oduoko koso kaka nitie kaka fake news nyalo tieko kata mna weche miwacho mokadier nyalo tieko ng'ate ground. Tieko to tieko luore gi okang' modhiye. Nitie moro ma onya wacho miriambo manyalo dhi aduok asira ma joma wuondo piny. To kano dhi mokalo kiew nitie moro manyatami nikech dhano be nena dhano. Kang'o osenje ni ma biro mayo wa biashara wa ma biro mayo wa lopwa. To kane en ng'at ma nitie dhano kido mopogore. Kane en ng'at ma ok dwar ni mondo en ng'at ma ok penji diriyo didek. To kawe kamano to dhi affecte mokato were gi weche mag koro manyo kom gi konyo jopiny. Omiyo miriambo
nyalo chopo kuma koro kinyalo loko pach ng'ato. To bende un seche ma bende utiyo kata mana gi mbui ma bende usewacho ni usetiyo godo, bende useneno kata mana weche ma bende ikeyo mok adier, nyalo bedo er jochung' jowetegi moka moka ma bende inyalo bedo ni ing'eyo, bende intie kata mana moko museneno ma diwach ni ma to kapake en adier. Riga. Mana kaka nawacho cha, nie mbui ka, ng'eyo adiri gi miriambo seche moko tek. Koro dhi dwaro kopo ni miriambo koro kaka nyoro kosta nyocha. Nitiere list ma manyocha neno e mbui kacha, ka ng'ato golo kendo en gi logo everything, en gi mora mora mar IBC. Gichako medo kaka ni magi polling station kargo kura manyien ma IBC otimo ang'owa omedo. Nanene kendo an kana yude no nase download ma aoro nego donjo ni okay kare gini wachre gini en ang'owa en adieri. Mimbe ichako ke. Mamba chako ke. To ka odiochieng' pok orumo, tadhi ayudo ka koro IBC website margi gichak giduogo gicha to gindiko ni ang'owa ni fake. Ting'e ni mobiro wach ni tok seche kata 2. Gini ng'e ni wan waseke tok seche 2 gi nitie ng'ama ok dhi neno wach makoro ya ang'owa ir jo IBC ni malero ni oyo gini ok oya irwa. Koro mano bende en ranyisi ahinya seche ma bende watiyo gi mbui ma kamagi, kon waseyudo wach ma samoro ng'ato dhi oketo kata mne mbui mare kacha. Kosekete mbui mare, in bende okani ichako ke, tinde wanyaka gi WhatsApp, ichako ke e grube, ng'ama iyudo bende chako ke ne kata mana jomoko 20, bende iparo ni mano yo ma bende fake news kata mana weche mok adier landore. Valeria. Mana adier. To bende mbui serodhono gi moko ma bende diwach ni ma ok en fake news. Ting'e nade kata mana fake news. Ing'e ni fake news kata mana weche mok adier. Bende ng'ato nyalo mana ng'eyo ka po nono ni ing'eyo kaka piny ringo. Donge kosa awacho wach mok adier. Yeah. Koro inyalo mana fwenyo kaka nakwache kaka kanwachako wuoyo. Inyalo mana fwenye ka ng'ati winjo kokore ni ma ok apar ka dieri, kata ka in ng'at maluwo kaka dongruok kata kaka Kenya dhi, kinyalo ng'e ni ma to ok onego bed kama, ang'eye kama. Yes. Pani nyakoro mgajua kaluwore gi thuond wach ma bende watwake lines mago mag SMS di 0-3-6-00. Facebook wantiere achiel kachiel. Iyudo Ramogi TV. Achiegni chako somo moko kuom ote ma bende aneno ka donjonwa kaneno ka moko kuom osechako oro ote. Cholnwa pachi, ornwa ote kaluwore gi thuond wach marwa mar odiochieng' ma kawuono, mbui koda yiero. Adako yo matin bang'e ka wanaduogo adhi somo moko kuom ote ma bende ioronwa e mbui marwa mar Facebook kanyakla gi lines magwa mag ote machuok ma en 2-3-00. Pod wagomba kaka kaluwore gi mbui koda yiero. Ornwa pachi, we wako yo matin. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Rabolo mowuoye kawuono en rabolo mipidho, to nitie moro mipidhoga, to en ikuoge, to ichame direct, en ok tede. Nyinge kisungu wacho ni plantain. Rabolo mar tajirika ni nayiero nikech king'iyo nyinge en tajirika. Manyiso ni en gima kipidho in large scale, to inya bedo tajiri piyo. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space.
putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Jo Kisumu, duka mar uniforms mongere kaka Weaverbuds Garments Limited osechopo dala. Koro, nyithinde dhindi sa uniforms motwange okang' mamalo miuso nie bei moyweyo sidang'. Ewi mano, Weaverbuds Garments Limited opong' stock mar uniforms mamoko kaka institution uniforms, hotel uniforms, dust coat, sportswear, security uniforms kaachiel gi mamoko. Weaverbuds Garments Limited yudore apaya mar Oginga Odinga Street momanyore gi Ecobank. Bede mamoko ni Delfa Motel, River Road, Nairobi, TRM First Floor, Thika Town e Ecobank and Twin Oak Plaza, kaachiel gi Chuka Town e Captain Plaza. Bende inyalo limo e mbui www.weaverbudkenya.com. Kisumu, wasechopo. Weaverbuds Garments Limited. Look no further. We are the solution. Nekoromoga juanga machiegni okang' mar ariyo parni pod wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo odiochieng' makawuono. Pod nono kiyawo TV mari mar Ramogi okinyi makawuono nyakoromoga juanga thuond wach mabende walose en mbui kod yiero. Odong' mana ndalo 19 kende to wadhi e debe chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Pod nono ni intiere gi mbui itiyo godo e yo machalo nade, weche manyien bende ijayude mbui bende keyo gi magi duto te bende inyalo mana nyisowa kaponi inja chung' itiyo gi mbui e yo machalo nade, weche moko adier mabende osebedo ka kere mbui. Ere kaka inyalo ng'e ni ma en adiera to ma ok en adiera. Ma e thor wach mabende wantiere godo odiochieng' makawuono e studio. Kiny makawuono antiere gi rawerni mabende olimowa e studio. Antiere gi Valeria Yogo mabende antiere godo kiny makawuono kanyakla gi George Regan. Duto te mabende wako godo mbaka ahinya e thuond wach mabende wantiere godo. To ber ka bedo bende gi rawera e studio odiochieng' makawuono kaluwore ni mbui mopogore e pacho kae. Kuom ranyisi kata mana mar Facebook iwacho kanyo ni itiyo gi rowerni e kind higa 25 nyaka 34. Parni nitiere nonro mabende kambi mar Meta, mano kambi mabende oting'o mbui mar Facebook nogolo ka bende giwacho ni oganda mapacho kaendi moheo 12 tiyo gi mbui mar Facebook. Ornwa pachi namba mar SMS 23 mbui mar Facebook kaka pile iyudo war Ramogi TV wantiere achiel kachiel. Mana kaka nasesingoni kapok nwakawo yo matin gisani adwaro somo moko kuom ote mabende donjono. We wachaka ne gi mbui mara awacha gi lines magwa mag ote machuok mana 3:6 Roskin tiere e college mar Riat. Iwacho ni anafunyo ni en news makare mana ka diponi aneno kokete mbui mar digital kaka Citizen Digital. Mano Rose iwacho ni fake news kata na weche moke na dira ifwenyo mana ka iwane ng'iyo mbui
mag digital. Aneno kanyo iwacho kuom ranyisi Citizen Digital marwa mabende wantiere godo. Par ni Citizen Digital nitiere kacha kidienje mopogore opogore, weche mabende timore duto te ibiro yudo gi kanyo. Bende antiere gi Boni wuod Sakwa Waora, iwacho ni neno chenro yo makare, kini mor gi chenro ineno wakintiere Awendo. Brighton in bende nini kanyo, iwacho ni iwuok Ayego, kendo iwacho ni ineno chenro makare, en mana ni mbui bende ojatigo do marach gi jochung' mopogore opogore. Paro moro bende neno ka gija neno moro bende iwacho ni kaluore gi mbui omiyo waneno debate manotwak manyoro, bende oneno mano koro wacho ber mbui moneno gi rach. Ngeni mbui bende ber. Mbui kaka mar Facebook ni donjo kacha weche matimore kara mana sane ginyalo mana neno wakacha achiel kachiel dog ber. Bende mana joma tiyo kodgi marach bende lure kaka itiyo gi mbui marach ka oni dhi goyo jowete ni e mbui kanyo mano itiyo kode marach. Wana donje ne e mbui marwa mar Facebook kama bende wantiere achiel kachiel. Aneno ote moro ka oor gi Engineer Lazaro Kanyamboko, ote bor lakini babiro temo mar mondo mi ang'ade matin. Engineer Lazaro wacho ni dira mantiere en digital media platforms bende osebedo mana another form of yore mag tudruok manena dira, though ni oting'o joma bende nigi paro magalagala kod propaganda. Sani kata mana machua journalist ano kanyo ka kore dago jofwambo, wacho ni jofwambo yudo reports maggi from wananchi mantiere e ground through social media. Manyalo bedo adiera hinya wan kaka jofwambo samoro kapono no ni antiere Nairobi ka wach moro timbre Turkana kocha, samoro waonge jofwambo magwa, ng'ato samoro ka ono kete kacha wadhi to wak confirm kapone no ni en adier kata oyo. Mano bende nyalo tiyo e yo makare kata e yo marach. Kata kamano iwacho ni mondo ng'ato o engage kod fans magi nyaka itudri kodgi mana through social media. Chono cha tich na tek, iwuoyo studio to iduokori kendi, ichal ng'ama wuoyo kende. Mano en adier, mbui bende osekonya. Nitie gima nigi ber nyaka bede gi rach mare. We walose e ber mar mbui. Valeria kachako kodi, ber mar mbui en ang'o? Diwachi ni mbui ber mage dibed ang'o? Ber mag mbui ng'eny. Okuongo kichako gi ratiro manyalo wuok e mbui, kendo kaka inyalo tero wach maber ne jopiny mang'eny. Ka ok en wach ma miriambo titiyo gi mbui machala kamar Facebook, ibro chopo ne ji mang'eny, kendo bro konyi save pesa. Matene kanonego beni idhi romo gi jogeni kata Turkana, to yudo ka ionge gi nengo wuon. Inyalo dhi e Facebook kacha miwuo gi jogo e forum mantiere miloso, mane yudo gi mayot. To kata ka iwuoyo gi ng'ata achiel, achina wuoyo gi George e mbui ene moneno, to konya sudo gino ng'at machielo bo konya sude, idhi wuoyo kiwuoyo gi joma ng'eny e seche matin to pesa bi save. Yes, ber mbui George Rigana osekonyi kata mna yo manade. Ng'eni bende unyalo tiyo ruka kama kuom ranyisi kaka unjo matiyo gi mbui makamagi donge. Oyamedi kuma Valeria wacho. Wuon mbui nigi ber mathoth kiweyo richo mabende nitiere. Mokwongo e jwane luongo ne wan information era. To information ka waringo mane mbui. Odiochieng' e piny makawuono wanani kata biashara. Saman gi duka na moro uso gimoro Nairobi ka. Anyalo goye picha takete mbui kacha. Tiyudo ka ng'ama ni kumora mora e pinywa mar Kenya ka keto namba minyalo yuda godo kanyo, wanyalo wuoyo ma okowne gima an godo ni. Mar ariyo bende kanyo ni mbui omiyo konyowa e keyo wach mapiyo. Koro kanyo mapenjo ni samoro en wach mamiriambo, samoro en mar samoro en adieri. Mbui konyo e yore mag keyo wach. Chon kanyo idwa romo gi ji, idwa ni manji mubed piny. Sana nyalo bedo Nairobi ka, to waromo nyaka gi joma nie oko mar piny Kenya. Koro mano bende ber mar mbui. Kopogore gi mano kendo, Valara no wuoyo about a cost, e nengo. Onge gima samora adwa ringo dhi romo gi ji Migori, adwa thurwa dala, adwa kawo gari ka, samoro gari no onge. Samoro bende en gima emergency, gima onego timre sano. Tadwa wuoyo gi ji mogdhi, abro tudora kodgi e yore mar mbui. Koro mago kuonde ma mbui osekonyowa go. To kata kiweyo mano, nitie joma mbui osendiko miyo tich.
wan gi jomelongo ni kwanza kar tich ne mana rit na wuoro ni to kani Valeria gi George ne ok gine kram ni mbui samoro kram na bloggers don gime gi yuto gi kanyo mbui osendiko ji e tich dhano mathoth mokwongo yo kata kawano ni blogger tinde to gidage nying mar blogging giluongo ni social media influencers idwa influence gimoro ko ben man advert idwa ringi tero gi mani mbui kanyo joma timo gi nyaki chul itim gi kidhi away from kata mana blogging ka sani ka siasa moko ni donje Twitter kacha odiochieng' ok nyal rumo kapok ineno ka nying ng'ato trend joma te nitie joma time sani joma keto nyinge go mondo trend kendo chulo gi kendo kanyo kumane an gi ji kanyo nyalo timo kendo chulo gi maber nitie sama iyudo ka waketo ni tweet ka tweet en siling 50 sama iketo tweet 100 mano pesa di koro mana 5,000 kar bedo ni kanyo koro mbui mago yore ma wanyalo na ber mbui ma wan godo ero kamana ahinya bende wach ma bende pod mienjo kanyo ber mbui to mana kaka usewacho bende ng'eny sani Nairobi ka wach ma samoro ka notimore gweng'u ni kanye Valeria gweng'a ni Kajulu Kisumu yes Kajulu gweng'i kacha samoro gimoro notimore tin buore Nairobi samoro iseng'e donge mano mana koka dhe mbui samoro in gi jirende magi mbui bende ber en mana ni samoro bende kitiyo kodgi bende itiyo kodgi marach adani mondo walose e fake accounts ahinya mag mbui nitiere jok madonjo ga gi gimong'ere gi dhongere kaka sudo nyinga Sharon Ong'ao to ka nadonjo kacha to kora luongora kata mana ni min ng'ane mano koro ng'ato bing'e ni ranyisi an Sharon Ong'ao an matiyogo bende samoro nitiere mbui kaka mar Facebook ni ahinya kata mana nyako Ramogi jok ka ne yawo kata mana mbui mar Facebook kacha kimanya manya Ramogi TV ibiro yudo Ramogi TV mang'eny kata mana mag rupiny ma chenro mar rupiny ni bende kata kana ng'iyo kata mana gokinyi king'iyo rupiny neno ka groups mag rupiny opong' penjo maduong' en ni ere kaka ng'ato nyalo ng'e ni macha en fake account madier gi account marach kuom ranyisi nyako Ramogi Jwang kidonje mbui mar Facebook imanyo kata mana Ramogi TV adiera man kende en Ramogi TV mantiere mbui en man gi badge ma blue manyiso gi dhongere ni en verified opuodhe mano e adiera to ing'eni joma thoth okia to joma thoth bende okia ni nitiere moko ma fake ahinya nyaka wani donjo kacha bende paro ni jopiny Valeria ong'e ni macha adier to macha ok en adier nikech king'e kata mana gi grube makamagi gihawo dhano 100,000 gi wiye ma bende ni mana kanyo be kata mana ka wuoyo samoro nitie kata mana samoro gisego pichana giseketo kanyo ni mbaka oromo dhi nyime chwaluru ote magi bende dipango mago bende nyalo ka bedo ni giketo weche mathuo oganda ma samoro wan keto kata mana wacha ni Sharon Ong'ao samoro ero en kanya dier ma mbui mar adier Valeria gi pacha accounts mok mag adier gi ji loso mang'eny to samoro kata wuon account emoloso mage ariyo ok ni ja miriambo mobiro medone jo miriambo be jalos mekgi to samoro awach ni an blogger kaka ne Jojo sewachecha tadwa ni aket ni ng'ato trend mondo chula mang'eny anya biro malos accounts na 50 gi nyinge mopogore gi picha na moko ba onge picha tido ka koro seche mangi madongere luongo ni algorithm biro to kwano kwani ngani kawuono mbaka ne odhi mang'eny tiyudo ka chieme yorno koro an kaka janeno anyalo bedo ni ok ang'eyo ni mane madier mane ma miriambo unless kata kobedo ni wuon account obiro mohangore ni ya jothurwa ng'ato njawa ting'eni nyalo lore kata nyalo chiwo report aneno kata mana kuom ranyisi mbui mar Facebook niga gi thuolo manyalo nyiso kata mana joma tiyo kodgi mar mondo mi nyalo chiwo report makamano ji adi matimo ino wuon kata mana chiwo report moro amora mag pages mag mbui ji ok chiw report ng'enyne ahinya to pinywa ma Kenya idong' gacho mani ng'ato los account gi nyinga matok mara kosechopo kanyo to dhi oloro ok yud ka ji dhie kot no dhi fulo ni ng'ato notimo na kama en mana extent mar ni alor ma nikech ng'ani edwa njawa kata koni jopiny ni ng'ato to se hack account na omiyo mar kama indi ni ok en verified ma e mara yes to George Rigana in mbui mag fake accounts
binyalo ng'eyo fake accounts gi mok man fake nikech ang'e kar mana ni nitiere moko kuom mbui mapok ochopo nikech ang'e ni kata mana Twitter, Facebook mar mondo mi ibed verified nyaka ibed ni chope kiwango moro to nitiere moko ma bende gibera bera ok ne girach ok wacho ni koro maonge verification mano koro en ma fake moko bende pok ochopo kiwango ma bende idwaro mar mondo mi obed verified bende ere kaka inyalo ng'e ni ma fake ma mar adiera ma okend mar adiera samoro weche mage keyo bende chalre kacha to bende imbe ne dhi somo paro oket kanyo ti bende aneno kanyo koro George Reagan dhi kanyo to isomo paro kanyo koro en mana siasa mugoyo e wach sud account kata account miyudo kok mar wuon mok iluongo nano wati mana gi sud account sama wadhi sud account mokwongo mostly ok watime ni mondo mi watim gimoro marach sama dhi ayawo kara moro kanyo miluongo ni ambe akaw Ramogi mbaka romo mara atimo kamano mondo mi ayud joma iluongo ni followers kore bro yudo ka chiemo gi followers because iwinja mor gi followers no nitie kaka chiemo gi followers sama iseringa account na yudo ka nigi followers kata 20,000 to in je ohala tibiro idwa post gimoro nikech gimi post account ni dhano 20,000 gi nigi high chances mar ang'o mar nene tani biro ira nikech ok inyal post ni wan gi regulation sako ni joma dwa timo kama ka kelo ni post achiel ichulo 500,000 kamano koro kamano ka chim koro e yo makamano tiyudo ka kendo onge gimoro mabro timo marach mondo mi odent mondo mi oketh nyinge gini mana ni atiyo gi nying Ramogi mondo mi tiyo kode mana ni awuondo ji bro follow akawe ni ma en ang'o ma en account mar Ramogi to ken mare to sama timo kamano ana time gi ni mondo mi ayud ang'o ayud joma nyalo luwa mang'eny mondo mi ake alos godo pesa to machielo kendo fwenyo account ma fake gi madieri tek otek opogore gi wach verification badge mineno tik ma blue no fwenyo accounts ma fake kendo tek unless ni wuon ge modhi ofwenyo gimoro kata koponi gimoro dhi neno ni jo Ramogi to ok nyal timo ginaina jo citizen samoro giwacho ni ok ginyal timo to ondik kata mana kaka nwasewacho ni ok gin accounts te ma gin ga verified lakini kwa Ramogi jwang marwa ten verified nigi tick ma blue mane marwa kidonjo Facebook mane marwa mar adiera ngene gi ng'eny gingo kata mana par mag Ramogi TV kanyo man gi blue tick badge ma blue no mane marwa mopuodhi mabende wabiro bedo kwa keto ni kata mana waketo kata mana king'iyo sani nitiere weche manyien mabende timore alwora magwa mabende osechak kata mana ket kacha paro mabende biro ka ng'ato osekawo kata mana screenshot ng'ato loso Ramogi TV ne account moro mar Facebook wano kawo kata mana screenshot kanyo gi wach moken adieri to mbui mar WhatsApp imbede kawe screenshot isekeyo ne Valeria ka wan kawe embo tingo kete yore group moro gimoro to mago bende waseneno kata mana jochung' mopogore osebedo kata mana katimo okang' makamano ere kaka inyalo kony kata mana wach makama gayo okang' ma ikeyo kata mana weche baka nikech ang'e nitie accounts moko ma samoro wano yawo i report oloro chako yawo moro gi nying moro Valeria mbakano penjo no bet ka iye tek lakini aneno kaka ananya kawe an ng'at ma osedak e pinyni ndalo igni moko maber ok anyal lieng ka ng'ato ketho nyinga ang' ne chuna mana ni ka ok otiyo kode yo mohinya tanyacho ni we akal mano to ka en gimoro maneno ka dhi chwanya gi jopiny kata dhi chwanya kaka chwanya na wuon tanya dhi e court mach ni koro ng'ani to osetimo na kama nikech Kenya nigi chike matayo timbe machalo kamago eko nikech wane kinde mag yiero mana George paro ni jochung' malaro kombe mopogore wang'eni IBC no sepuodho jochung' mar 6,100 to igi independent candidates gin 4,526 koro e jochung' 16,100 gi ang'eni samoro gintiere gi mbui magi sani mabende koro ndalo dong' 19 kende to wadhi yiero maduong'a George kaluore gi in iparo ni jochung' nyalo tiyo gi mbui e yo machalo nade mar mondo mi okonygi sani wach mbui kendo moko kendo kidhi kiweyo report mane ochiwe gazet makawuono joma dwa tiyo gi mbui joma ochung' dwa dhi mbele e ndalo 19 modong'gi kaka nakoni mokwongo ni mbui konyowa e yore mag keyo wach piyo kendo kana chako kacha bende nakoni ni wan gi atamalo 38 mar youths mondikore kaka jogo kura
dhano gimano king'iyo malong'o en gimo mabiro around million 8. To wuon nyise konwa kata ni wan gi dhano maromo million 12 matiyo gang'owa matiyo gi mbui. Koro mondo mi wan gi ma waluongo bende ni constituency, nitie constituency moro ma en e mbui ka. To wuon koro kaka sani an kaka George, joma chal koda bende odhuro magoyo kura dala. Ibro yudo ka sani an Nairobi ka, to romo kana ja siasa ng'amochung' Migori. Romo gi jopiny. Tadonje mbui kacha, sana sana Facebook. Yudo kodhi live. Anyalo follow gima dhi ang'o, anyalo dhi mbele. Owuon bende, onyalo timo update. Mbui, jo siasa nyalo tiyo godo yore mang'eny. Ke weche mag manifesto, engaging jopiny. Mago yore mabecho ma jo siasa nyalo tiyo godo ang'o e mbui. To bende owuon, ikonwa ni siasa bende tini yie na wach ma siasa bende o kanisa. One cool thing watiyo godo e siasa en ni siasa ni idwa convince jinango, idwa persuade gi. Akia persuasion gi dholuo. Idwa persuade jogi. Mano bende tiyo maber e mbui. Ewinjo. Sani nyaka itim engage jogi ko nikech sane endalo kodong' matin. Be kata mana kiwacho ni tim mar kata mana ka jo siasa mar mondo mi kata mana gikaw paro kuom johera magi par ni ka samoro kata ni chung ka buoch kocha. To joma luwi samoro wuok mana e pinje mag United States ng'ato bung'ise ni an kodi George. An kodi te ground to koro en gimoro machielo. Ito ni ground opogore. Oyo sane adieri king'iyo support ma dhano nigo de mbui gi manie piny, pogruok nitiere to ken pogruok maduong' ahinya king'iyo higni mokadho. Sama bende gimachielo ma bende jikia siasa ne piny kani, yudo ng'ama do wacho ni ng'ane ni to dong' to dhi dong' gi kucha tek. Ng'ato dwa ni identify, dwa ni obede machiegni jalocho. Koro kata bende mana ni jani Australia wacho ni Reagan tema dhi. Okonya mano mi moro mokalo. Omiya mor nitie jok ma support. Nyaka gi jo diaspora. Nyaka jo diaspora. Kendo ji bende gimiyo ni attention mar gi biro ir ang'owa ir Reagan. To Reagan mani ni en ang'o? Miyo ji dwa timo research, gidwa timo nonro ir ji. Tiyudo ka through mano abro yudo support kendo ma ang'owa modhuro. Valeria jochung' mopogore opogore makoro wadhi yiero kayo. Ere kaka ginyalo tiyo kod mbui e yo makare? Gipachi tiyo kode yo makare sani koro wadong' gi odiochieng' 19. Tiyo kode yo makare nikech ji te ok dhi yudo thuolo mar biro e television mondo ginyis ji manifesto gi. Kaka nyoro koro ne wan gi mar jolup jochung'. Independent candidate te ok dhi yudo thuolo mar chope e wang' TV. Omiyo ginya tiyo gi mbui wuoyo gi ji. Kantie gimoro mano winjo kodwa med apart from mano sekono gi e bura. Pod onya medo ne gi e wange kanywendo. To mana ka be Reagan osewacho. Jogwa man loka gimedo jiwowa through yore goeko. Yes. Bende ngene mbui bende jochung' mopogore opogore. Akene bende oseneno ga opinion polls, nonro mag paro. Ma igole mbui samoro Valeria wan samoro chung woman rep iwacho ni wuoka Juli Kisumu kacha nonro mar paro jomoko sedhiyo ogolo ni nonro mar paro e Facebook kacho nyisi ni Valeria in samoro dhi yombo awach kata ni nitiere ng'at miluongo na Aditi Kisumu kacha ma bende ipiem godo ine kwana tamalo 41 Aditi to samoro nitiere kwana tamalo 8 makoro nyiso ni koro yombe gi kwana tamalo mathoth kanyo. Bendi paro no opinion polls ma bendi timo gi Facebook gin magadiera koso gin mana lombo wang' jo siasa mar mondo mi oyuk jamna matin. Oya koni wacho opinion poll. Opinion poll en wach mar adier. Nikech kacha seche miwacho ni ana kawo Valeria taweyo wuod ng'ane. Okipenjo onge ng'ama neni omiyo igolo pachi mar adier. Samoro bitiyo gi nying mok mari e mbui kacha. Koro seche miwacho ing'eni wacha adieri mane chunyi. To kata kiweyo mitimo gi mbui wantie gi kembe matimo gi wakatifa gini. Kembe moyiedhore matimo. Yes. Koro ka ng'ase ng'iyo ma jo Facebook okona. Tifa gini bing'yo ni yawa. Jogewa mag Azimio. Ginto margi naneno ka trend dhi kod ginade. Tichak ing'yo ni jogewa mag jo ang'o Kenya Kenya kwanza. Gito margi wacho nang'o. Omiyo angin chak ing'iyo gimoro miluongo ni trend dhi nang'o. Ok idhi ni Facebook owacho tidhi leng'. Omiyo aparo ni opinion poll en gima influence ok kata an kenda kaka japiny nyaka jolupna gi joma nyocha kia pok oyiero kuma chung' acho ni aneno ka ene ma ji miye weya miye kik mara lal weya miye odhi olal. Ting'eni paro no kata mana jo Reagan paro na panenen paro maber nikech
seche mag wan jachung ahinya nyasani makoro giyiero koro kayo ahinya nyasani koro gidwaro lando gidwaro kata mna ng'iyo ni mbi mara ni kanye mar mondo mi anyis kata mna jochung e kar od bura mawuoke ni ana ema nigi mbi e Facebook kata mna man gi mbi kata mna Twitter kaluwore gi nonro ma bende otim. Bende paro ka jotelo bende ber mar mondo mi opuodh nonro ma kamagi otim e yo machalo nade nikech kinde bende nitiere sani jomoko tiyo mana kaka noseto ni mbui bende ochwalo kata mna tije mopogore opogore. Ma en tich ma bende jomoko bende nitiere godo ahinya bloggers bende nitiere godo e kinde makoro yiero kayo. Ka ono senyiso Valeria ni ine makoro piny kuodhi Valeria dhi to yuko ne jamna. Kiny to koro Valeria ni namba buoto. Di wach nang? Well, kenjwa ka ong'ere. Ang'eyo ni nitiere jotelo manyalo influence opinion poll. Kata nowuon sama nachung' nitiere sama chunga mana mbalariany ma Nairobi kaka jakom. Mbalariany ma Nairobi. Aweni chunga mar siasa. Aseyiera mbalariany ka diriyo. Kana kuongo donjo, ma okuongo nadonjo e race ne an undecided. To koro ji ni puya regani romo dhi. Koro wan gima kuongo mana tiyo godo mondo mi nakon ji ni atek na yaw kar opinion poll ta kuonga oro ne osiepe na nyaka jomok somo mbalariany ma Nairobi kuongo go kura ka gise go kura kata tok seche abich koka kele mbalariany ka mondo go ang'o mondo koro sama kele ni yudo kan already an kata 80% kocha koro kan jo bende go bagi tiro kan odhi orumo ja to kata ka dok piny tane 70 ng'ani ni 20 ka koro mano bende issue mane problem ma bende wan godo e opinion poll mitimo mbui lakini kaka Valeria wacho wan gi farms wan gi kembe mopuodhi mar timo opinion polls gin gi bro dhi kata kigo sim to gibro go sim ne jogo kumi chung'eno ka chung' Migori Suna West wakacha o gibi kaw pach ja Nairobi ng'ama go kura Nairobi gibro manyo specific ni ng'ama go kura Suna West to mar mbui ni to kiketa Twitter kata Facebook to jite bro goe koro mar mbui ni to seche moko okiyego seche moko kaje to be ni nyalo ti kode mana ga nowacho chamara ng'owa chamo ng'ato ine miwachi yukna jamna kidogo ero kama na yeye koro ngajua ngono pod paro mbaka mabende pod wagoye studio gisani gina mar mondo miako yo matina yo mar ariyo e chenro mar mbaka romo wabude duondwa matina waduogo ge mbaka bende aduogo somo moko kuom ote mabende ioro no kinyi makawuono kikidi maboro We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Mar Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, Mar Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Mar Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendagi baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Vitamin C nyodho kata tieko mapiyo chilo majonyo pien del manyalo miyo pien dendi yudo kansa kaponi siko kamarieny. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakoro gajuang machiegni chenro mar mbaka oromo wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo. Thund wach matwake en mbui kod yiero. Abiro somo moko kuom ote mabende donjonwa. Abiro chako gi mbui marwa mar Facebook ma en Ramogi TV. Adier man kende kacha kidonjo mbui mar Ramogi TV en man gi badge ma blue. Cleophas Oluocha neni iwacho ni isemole chenro twak ber. Ang'eni kiny ibiro mol ka mar mondo mibed kodwa achiel kachiel e chenro makama. Charles Luanga iwacho ni neno wa achiel kachiel kintiere e kaunti ma Nyamira. Dadi Mzito in bende neni kanyo kaluwore gi thuond wach ma bende ichiwo. Duka Makodani iwacho ni TV mar Ramogi utimo makare mar chiwo puonj makare ahinya ne oganda ma bende tiyo gi mbui e kor gwenge mopogore. Rolex Odhiambo iwacho ni neno chenro mar mbaka oromo kintiere Mombasa. Iwacho ni mbui tinde otamo wang'a nikech oting'o dhano ng'ade nywande but otemo konyo jopiny e yore tudruok mapiyo. Owade Rango iwacho ni wuok Abom School. Iwacho ni en adiera ni tek mondo mi ifweny fake accounts, lakini nitiere posts moko ma inyalo fwenyogo ni such like posts ok nyal bedo posted gi ng'ane. Bende en adier samoro Valeria ng'ato yaw account mar George Regan, samoro ing'e George Regan malo giwaro ni to George Regan ni ang'o matimo. Bende en adier to okang' ma kamano bende nyalo kelo kata ne paro machielo mano paro mag iwacho ga ni samoro kaka cyber bullying moko bende nitiere ni samoro fake account ni ng'ato donje mano cyber crime gi dhongera. Kendo bende weche mag cyber crime mbui mag bende osebedo ga hacked mara to podi but weche ma kamago timore pile tisewinjo gi donge. Regan bende sewinjo mag Facebook kata na accounts kopogore kata na Facebook, Twitter, YouTube gibedo kata na hacked. Asewinjo modhuro kendo ma ji otiyo godo e yore ma ng'ato ohack account mar Facebook mar nyawadgi. Ochako kwayo godo pesa, wacho kaka otuo en kanye omake konye. Koro mago gik matimo. Tiworo ni samoro kata mana ka Valeria ok nyal bedo kata mana ni post aina go iworo ni to post go otimore nade. Links moko bende jaoro ga kata mana hinya janeno gi e mbui mar Facebook. Kithoro yaw mana link te kaka ne link ne wuok kanya koni donje mbui mar Facebook to koro gin mana weche magalagala mondiki kata kamano duchi maka wuono waloso e wi mbui kod yiero kaka jotelo tiyo gi mbui e yiero kata na ginyalo tiyo godo e yo makare e keto kisera magi magombulu. Sam Jakom iwacho ni yaure Sharon iwacho ni iparo ni mbui bende puonjo ji kuom kit jotelo magi yiero koda weche magi yiero kaka kamano setwake kapodo no duchi maka wuono samoro na laro koma mar Ramogi TV Ward. Alaro kom MCA Ramogi TV Ward adhi kete mbui manifesto magen kama kaluwore gi Sam Jakombe ni paro ni puonjo ji kata mana kaka jatelo nego bed nitiere jatelo mwa yiero magi manifesto magi e chenro ma bende nitiere godo ne jopiny. Valeria mara kaka Sam Jakombe ni bende uparo ni mbui bende puonjo ji kuom kit jotelo ma ginyalo manego bed ni giyiera kaka mana ka George Regan iwinjo penjo mopenji gi seche ma Valeria pod temo somo paro makamano. Ochono uparo ni mbui bende puonjo ji kuom kit jotelo ma ginyalo nego bed ni giyiero e weche mag yiero seche ma samoro iwuok e county mane George Migori. Ang'eni Migori oywa jochung' mopogore samoro jachung' moro keto kata mana tipo mare uketo kata mana manifesto mare bende in kaka jaluto mbule county ma Migori ibiro donjo kendo no kata mana kaka ondiko e mbui mage kisera mage magombulu miwacho ni adier kaluwore gi okang' madhi mbele ano ka jalni berda. Mbui owuon kar yiero kendo puonjo wan gima iluongo ni yiero puonjruok civic education. Ne wawacho kata ni mbui konyowa e yore mang'eny mag keyo wach wakeye kendo mapiyo. Wan bende gi civil organizations wan gi organizations kaka NGOs ma bende tiyo e yore mag puonjo jopiny weche mag yiero maber jatelo maber mago te oseketi e mbui. To wuon kendo kaka wan kendo jatelo kendo jok mochungi gimbe kendo giringe mbui kacha gidwa ni gikon jopiny ni anto magi e manifesto maga kendo gilero gi. Koro ka en jadi ng'ama tiyo gi mbui
A consistent user ng'ama tiyo kode motimo ang'owa mathoro tiyo kode. Ibro yudo kini ibro ringi dhi e page mar ng'ami support cha kadwa wacho nying ng'ato but ibro yudo kaka nitie ng'ama mora Migori kata manyo kom mar gavana manitiere mbui koro odiochieng' kodiochieng' at the end of the day aringa dhi ang'eyo ni to pesa da owacho ang'o kawuono to nodhi wuoyo gi jokanyo bo address gigi iwinjo magi gik ma wang'iyo kendo wago nitie sama wacho ni igo godo ng'ato wacho ni Migori kata to kambi mare niang' soni chane konyo ji to sani olore jotelo gi wacho ang'o e kambi mar niang' ibro yudo ka kendo mano kumora mama jatelo dhi to gidwa ni gidhi giwuete koro ibro ng'eyo ni to Ochilo chano wacho ang'o e wach niang', pesa chano wacho ang'o e wach de niang', Dalmas chano wacho ang'o e wach niang'. To koro kanye mibiro ng'eyo to wacho ni oyo jogi te to person A, B kata C motimo ang'o ema winjo ko wacho ema nigi solutions mag gigi. Koro mbui wanyalo tiyo godo e puonjruok. Valeria, en geno mara ni luto mbulu Kisumo donge? Luto mbulu Kisumo. Estimendo ko luto mbulu Kisumo bendo ywayo jochung' mopogore opogore. E kind jochung' mantiere Kisumo ge. Akane bende luwogi kata mana mbui magi bende gi jathoro kata mana keto weche ma bende gitimo chenro ma bende gintiere godo e nyim yiero. Wantiere go ka jo Kisumo to sie jo Kajulu ma giloso nyaka kargi mar romo more mbui kanyo giluongore ni Kajulu Community Forum ma ina chiel kuom jo kanyo an kanyo aluwogi makenda neno gima gitimo pile ka pile kata doko ni an mabor kama tan mbui konya mane gik ma gitimo pile ka pile odiochieng' kodiochieng' sama ng'ato neno gima jachung' moro ng'ama dwa chung'o timo ang' odhi oketo kacha ka ng'otimo maber kata marach oket koro miya thuolo mar yiero kaka ng'ama ni mabor ni kama ema otimo okapar kata winjo ni ugiluonge ni 6 ang'o 6 piece acho ni kata obedo 6 piece kata okotimo maber okane kodhi konya kora mbui konyo malich to bende paro ni piny owacho nego bed ni gayo kata mana tiyo gi mbui ahinya diere yiero waseneno pinje kaka mag Uganda seche mag yiero samoro iloro internet iloro mbui kacha bende paro ni ber e kinde mag yiero ka bende igayo tiyo gi mbui mana kacha kodi George Collins bende paro ka piny owacho ber ka gayo mbui e kinde mag yiero gecho kata regulation to dwarore nikech piny ka dhano bende wambe wan mana animals wan le to gecho ni ok onego watime e yo moro ma bende ikawo ratiro marwa mar the right mar wuoyo mar wach koro kaka time Uganda ilore te ma ng'a nyalo tiyo gi Facebook nonge ng'a nyalo tiyo gi Twitter nonge ng'a nyalo tiyo gi obede Instagram nonge owuon mano tadagi to kwa nyalo bedo ni watimo regulation ni oyo kitiyo kode marach tikawo ni ilongo nang'o okang' moro mano ta yie godo to koningo lore ma koro itamo ni koro kinyal tiyo kode nikech okonyowa e communication okonyowa e yor wuoyo gi tudruok gi ji koro okang' moningo kaw ema ni ng'amo tiyo kode maracha to ningo kaw ne okang' moro to kendo gintie na winjo kiluya to okang' kaka mane min nyalo dwaro ni mondo kaw ne joma tiyo gi mbui marach moro ni cyber bullying winjo sama cyber bullying imanyo source kumo yae to kendo ji mang'eny mosedhi defamation mosedonjo moyal kendo mogo fine kenjwa ka nikech defamation koro regulation gi nitiere ema ne wan bende kaka nasekoni gitin ga korka siasa ka kiyudo joma timo kamano mostly gin jowala to jo siasa nikech gin to giseketo gini gise normalize go embe kigoya to amba chaka manyo majoge namba timo ang'owa amba chaka goyi esimo wacho ni mondo piny owacho nego bed ni regulate idaro ni piny owacho ma regulate koso joma kata mana kembe ma tayo mbui gi kameta ma tayo Facebook gima nego bed ni gi regulate koso piny owacho Meta gin gi regulation mar kende bro do sama ng'ato keti ni omi ogoyi ma ok inyal tiyo ok inyal wuoyo e mbui kata for a week seche moko a month seche moko goyi gi higni gi koro okang' godo nitiere to okang' bende luwore gi mostly gi report kopo ni agoyi marach to dhi report to giringo gibiro gi ng'iyo e gima naketo no to ka giyudo ka en adieri mano gima rach to gibro kawo na okang' to kawo masano ka gikawo wuon en mana ni olor na account nano ni okanyal post mar ndalo mamoko Valeria bedi paron ka ber ka piny owacho mano sirikal gayo tiyo gi mbui ahinya kinde makoro wacho moyiero maduong' mabiro waja neno kata mana kuom ranyisi kaka piny Uganda samoro jalor ga mbui ka yiero dhi nyime aparo ni gipacha okonego lore okonego lore makoro ni ji ok nyal tiyo kode kaka itimo Uganda cha inyalo mana simo ne ng'at ma odhi
motimo marach gi mbui. But kane ina ng'at matiyo kode maber malando gigene wana le kaka Jojo sewacho. But wa mabor kaka piny Kenya gi fighting for freedom of expression. Ma ok debed maber kolor mbui nikech siasa. Yes. To koro resolution ma kamago di wachne nango. Jogo rodha. Orodhgi. Rodha. To rodhgi dhi yude ki kanyo inya rodhe del ka chief kati nya rodhe gi sirikal ni tuwe. Tapenji joma tiyo gi sudo. To joma tiyo gi sudo to koro dwa baga matin but pod chik nitie. Inya mana. Benda gani nitie kaka nyalo yudo joma tiyo gi sudo. Nitie. Wan gi forensic jo DCI and the rest. Gin kaka gitiyo gi sim gik maging'iyo maginyalo trace or magiyud ng'ano. To par ni sudo seche kana mna kawa ni create kana mna account mari. Samoro dhi keto email address ni, samoro dhi keto namba ni mar simu. Dong magi kaka yaw ga accounts. Mana Jojo Rigat kinyalo loso imani. Koro to bende sudo ka bende. Ka mua malongo nyala to banyalo tiyo gi line mabok mara. To be kendo kata kitiyo gi line mok mari dong nitie kata mna kaka nyalo yud ntiere gimoro e simu manyalo fwenyo location kuma intie. Inyalo ti godo e yore mag weche sudo. To bende mane adok tie mana koni kacha. Ni owuon loro kar siasa gi mbui gi kod siasa to nyaka wabede gi fakeness moro. Fakeness moro. Emani gima onego wagi malongo ni kik wakadhi, onego wago e tong' moro nikech ok gitimre mana e mbui ka. Kata sama dhi wuoyo gi jopiny kacha propaganda go pod agoya. To sama go e piny kacha ta bende ng'ato kawe okele mbui ka odhi omako tipona odhi adhiya. Koro kar fake account ka to koponi en gima odhi hinyi kineno kodhi hinyi tichom maka polisi ndiko statement jo DCI bro manyo ng'ani kendo bro yude bro kaune okang. Mana kumanya kwa Ramogi jangu asome mana yamoko kuom ote mabende donjo. James Nyamwaya Otieno iwacho neno chenro yo makare mbui konyo but en gi negative impacts ge bende. Iwacho nitiere ber gi rach mar mbui. Raso wino makanonde iwacho neno chenro achiel kachiel kiwuok gem ulamba. Sam Jakom iwacho ni aparo ni siasa mawang'ni mbui okao ongala manyime nikech online bloggers otemo pako jotelo magidwaro. Kesto gitemo konowa kit jok machung'. Mbui konyo e keyo weche kendo henyo kit jochungi. Bende paro mar Sam Jakom mochiwo Valeria. Iwinjo pach Sam Jakom no yo machalo. Awinjo pach Sama. Mbui konyo. Mbui konyo kabisa. Mariango jachung. Koro kuma shida nyalo bede wach kaka mbui konyo. Kade otiyo gi tam moro kanyo ni miyo inyalo lando kit bloggers nyalo lando kaka timbe kit jachung. Koro rachang ne wuogi ka gik ma opako mana ng'ate. Opako ng'ate nikech ong'eni mane ng'at maber. Samoro kite to ok ber gari. Mane gimoko ne dhi landi ni mae mwadwa timo. Koro chuny ng'ato to ok wanyal ng'eyo. But bedo maber ka bloggers kata joma waluongo ni influencers miyo wa adieri mag jochung' kata joma dwa chung' gi yo mar mbui. Ero kamana nya Kelvin magi yote magwa machua kariade ka uchele no. Kelvin kiwuok Sidindi iwacho ni iwinjo yo makare kintiere ahero weche mbui ber lakini jok ma oting'o marach. Ing'eni kata mana sama no wacho ni ng'ane go bed ni gayo weche mindike mbui. George bende iparo George Rigat bende iparo ni en ng'at matiyo kode piny owacho koso kembe mag mbui. Ng'at mane go bed ni nigi responsibility mag gayo. Jogi te nigi responsibility. An ang'ama tiyo gi mbui ka ng'iyo gima chiken ka jalong ang'ama luwo chik to ninga ng'e extent magike tiyo gi mbui. To sama sekadho chik no tema koro wan gi government sirikal donje gi the companies gi. Koro company gi sirikal to donjo mana ka asekadho giko mar tich kode maber. Koro joge te nigi responsibility moningo gikire e yore mag tiyo gi mbui. Benane no Dr. Jerry kintire kobodo. Iwacho ni mbui kod yiero mabiro sani weche mag miriambo ng'eny nikech ikeyo gi e mbui. Mago kaluwore gi paro mag jochung' mopogore. Bende Ramogi TV lera winjo kendo neno chenro e yo makare mano Josephat mar Muhuro Bay. Mbui kod yiero mabiro sani weche miriambo ng'eny
kendo aneno ka tiyo kuom ranyisi mag jotelo kwalos kata mana e wigi ka ok waluongo nying jotelo mopogore opogore ma bende iwacho ni tiyo gi mbui marach. En mana paro ma bende wachiwo. Mbui kod yiero jotelo jochung' mopogore opogore bende gitiyo gi yiero makare. In kaka oganda bende tiyo gi yiero makare kinde ma bende koro wachomo yiero maduong' chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higa. Ahinya e keyo weche motenre gi jochunga mopogore opogore. Boni mar Sakwa Wuod Bondo imbede to mana ni winjowa. Jok ma winjowa un pachu en ang'o kaluwore gi thuond wach. Bende kinyisowa ni thuond wach mar okinyi ma kawuono. In kaka japiny ma bende neno wasane, ponono ni iyudo karamna wach weche manyien mokeni e mbramna moko nitiere WhatsApp kacha. Ere kaka inyalo ng'e ni ma en adier to ma ok en adier? Nikech ma bende moseyudore ni lando weche ma ok en adier ema bende osebedo karamna ka ketho karamna thuyo moko kuom josiasa mopogore opogore. Wang'e ni sasa ni campaigns bende ochuo chieng'. Sani karamna kidhi e gweng' kacha en mana campaigns. En kisera mag ombulu ema dhi nyime. Valeria mana kwa wadhi nyime gi tiko chenro ma kamano nikech aneno ka bende kasa bende dhiyo makare. Sani paro ne jochung' ma bende opogore opogore, jochung' mochung' e lemo mopogore opogore. Ere kaka nego bende ging'e ni ma en wach ma adier to ma en wach ma miriambo? Samoro en wach ma samoro nachung' e lemo mar gavana to wan karamna ji 6. Ere kaka inyalo ng'e ni wach mowacho e wi Sharon cha en adier kata en miriambo? Wach kaka jopiny nyalo ng'eyo ka wach mowachi en adier kata miriambo. Achiel kuom gi en kinyalo yudo wach moa kuom ng'at mowuo wieno mar adier. Kinyalo winjo pache to mano en achiel kuom gi. To kata kamano wantiere gi gik ma dongere luongo ni authentic sources. Yes. Ramogi TV ok nya biro nyisi miriambo. Citizen ok bi nyisi miriambo. Koro mago kuonde minyalo dhi ti confirm. Kata ka okiwinjo gi e TV tinya kata winjo kuom ji 2-3 moko mopogore opogore. Mage yore minyalo ng'eyo godo ka gimo wachno en adieri koso ng'ani tihangone. Yes. George, ere kaka jotelo mochung' e kaunti ma Migori, kaunti ni ma Migori kocha, nyalo ng'e ni wach moke kata mna molande wi jachung' mar Alensi ma en adier, ma ok en adier. Samoro de wach nang'o mana kichiwo paro ne jochung' samoro ma sani koro nenowa. Ere kaka ginyalo ng'e ni ma en wach madier to ma ok en adier? Owuon king'iyo jochung' kendo matiyo gi mbui, kopo ni ng'ato wacho wach ma miriambo ir nyawadgi, kopo ni yude kendo ke en adwaro ni mondo en kwayona ni mondo mi jatelo mowuo ire ni owuog oko mondo bi owachi oyangre ni oyo gimoro to ne dhi mbele kacha wachore to mano to ok en adieri en kama nikech wan wadhuro, wan dhano, koro dhano 12 million ok wanyal go ni simu ate wapenji ni to ng'ano gimo wachiri ni koro one thing monego jotelo but ngini bende ber samoro kata mna kin gi simb ng'ato kata mna mar ong'we yamo ipenje ni ng'ane wach mowach kuom ni en adier kata oyo, alafu ok ginyalo miyo gi thuolo mar dhi to gimbe giwache mbui gi jogi be ni e mbui kendo gin gi jogegi ma gin iluongo ne social media, joma ni mane social media platform marito supporters ma bende kono gik madhi mbele. Emo mi bro yudo ka jatelo ma kawuono emo mi waluonge ni en kuma dhano gore kigoya saa 5 saa 6 kapok oromo amba setimo ang'o amba segoyi kore goyo no an kwayo ni oyo kik igoya wuogo kiwach ni oyo gima noto wache ni ma to miriambo, adieri en kama to bende kiringo kiyae kanyo wuon wan gi osewacho ni authentic sources kaka un jofwambo un emukonywa kopo ni sani simu an odonjo nuka ni gimoro timore Migori, un gi ripota kanyo mudhi ore to udhi ng'iyo wach ni to be en adieri to weche mag mbui ting'e ni mondo mudonje tek muyudo ka adieri mubro kawo dhutera ang'o e account magu. Erokamano nyanno ka odong' mana gi thuolo mar dakika 10 kende nyaka Ramogi Ajwang' to watiko chenro makama mana kaka nasenyisi ni chenro mar mbaka oromo kinde ka kinde mana puonjo nagi wapuonjore kaluwore gi thund weche mopogore opogore mana kwatie kada mar mondo mi kata mana kunyalo somo paro dhongere dangers of sharing fake news. Ahinya rowere ma bende gisani koro tiyo ahinya kaluwore gi nonro e kind higni 24 nyaka 35 jathoro tiyo gi mbui to bende kaluwore gi weche mag yiero. Ere
danger kata mana wach mane mantiere kacha kapo nono ni wane isdhi ishare ikeyo weche makamagi e mbui magi. Dangers mag sharing fake news debe dango kaluore gi mana kinyalo somo negi paro Valeria kaka rawera matiyo gi mbui. An kaka jatiyo gi mbui, kaka koro warie ndalo mag go kura. Gik mang'eny nyalo wuok e fake news. Achiel en ni wanya yiero jotelo marach, maricho. To the moment miseyiero ng'ama naluongo ni jasiasa, mok jatelo. Itero piny Kenya e kisima. Mate ni mbele kanyo kata ka wadhi bedo ni Kenya pod ringo, to economy wadhi mana piny, waonge gi maendeleo mora mora. To kendo mar ariyo, ka wasedhi gi fake news mbele, wanyalo dhi kelo gimiluongo ni ichwang' moro e ji, ma ji kata nyalo kelo tulo, kama noneno higa mar 2007, wach malit ahinya. Omiyo fake news nyalo kelo dhaw, nyalo miyo wayier jotelo maricho, mwaso piny Kenya e bugo madetamwa kata wuoke. Kamano. Regen rach mag keyo weche mokadiera e mbui, ahinya kinde magiero mabende koro wachomo, dibedang kaluore gi in. Kaluore gi kar koko kanyo. Sa yiero wach propaganda, kumoro inyo ahinya kar koko biro kelo differences, pogruok. Nitie joma pogruok e wach ni gikia deal godo maber. Koro biro ka seche moko wacho gimoro target godo dot moro kata kabila moro. Koro ne jo dot ni oyo wan watamore kodgi. Ng'ane mano wuoyo ir dot mar nyero marach ni. Koro biro ka dhoda gi dhodi ok nyal winjore kaluore miriambo mano wachir dhodi kata mara. To kendo kidhi ka nitie joma mondo migi manage social media pressure tek. Ibiro ka seche moko ogoyi kacha mogoyi ma in kia kanyo to in stressed. In stress kendo ibiro disturbed ma in kendo koro ibiro depressed. Koro mano be another danger ma wan godo e kar mbui. Propaganda mag mbui. Mar adek kendo weche mag propaganda mane mbui, yudo ka joma sani access social media thoth gi gin nyithindo, gin rowere. Rowere onge gadieri. Koro kaka an owuon sama ne post-election violence otimore mar 2007, ne pod atin kendo e gik mang'eye gin gik mayude mbui kata gik mokona e winjo. Koro ibiro do ka kigi wachako keyo, ibiro do ka nyathi moro ma en okia kata gima notimore owuon nikech awache, en biro kawo ni gine nang'owa en adieri. Erokamano ahinya. Valeria, adwa chiwoni thuolo in gi George mar mondo mi uwach pachu mogik kaluore gi thuond wachwa mar odiochieng' ma kawuono. Valeria, dong achak kodi, aneno ke buonjona, achak kodi wach ni mogik ne nyako Ramogi Ajuang kaluore gi thuond wach. Nyikwa Ramogi an mana gi weche ariyo. Mokwongo en ni kwadhi ndalo mag yiero, akwayo ni wabede gi kwe kaka jo Kenya. Kik wadog kuma nwaseaye. Wadwa ni wabed joma nigi dongruok e pachgi, kendo wabed joma oherore. Nyocha piny Luo ndalo mokalo nokunjre gi piny kia dot makia kanye. To sani waseneno ka Kenya ochiko kumoro ma winjruok nitiere ma ok wang'iyo ni maja dhod ng'a. To wanyalo bedo joma winjore. To mar ariyo en ni wabed kendo jogo ma itgi ni oko. Wabed jogo ma winjo habari mar adier, wabed jogo ma luwo gima timore e piny Kenya, ma ok ni awinjo. Erokamano jawinjo. Valeria yogago ni erokamano. George Regan, kawuono nyingi gin mana mago English, dholiech. Wasik waluonge mana ni Regan. Waluonge kendo mana ni George. Mago duto te maigi. Meki, wachni mogik ne nyako Ramogi Ajuang'. Mokwongo, en erokamano mar yudo thuolo, mar biro kendo wago mbaka gi jowa ma joluo. E kwayowa, eti yore mag tiyo gi mbui kendo siasa, en akwayo John Onagi, jogo ma joluo ni wati gi yore mag mbui, wati kode yore maber, wati kode mar keyo, mar nyayo, kelo ji together. Kik wati kode yore manyalo pogo ji, nikech yiero chiegni to kendo ing'eyo ni yiero en gima ji kawo personal, en gima mako ji, en emotive sana. Koro wati gi mbui, kata ka watiyo kode mar lando kata uso ng'atwa, to wati atiya kode, kik wakethe.
Ma itieko. Atieko. Erokamano ahinya. Agoni erokamano bende kuom yudo thuolo mar biero odiochieng' ma kawuono ni gi Valeria. Usomo paro mar riek dawachi kaka jogo matiyo gi mbui. Agoni erokamano. Nyakoro Ramogi kaachiel kod in bende. Agoni erokamano kuom ote ma bende ioro no odiochieng' ma kawuono. Par ni kinde ma koro wachomo yiero maduong'. Nitiere weche mag miriambo ma bende samoro josiasa kata mana jochung' mamoko nyalo bedo ka tiyo godo kuom jochung' wechegi. Kuom kata mana jochung' wetegi. Par ni nyakoro Ramogi intiere gi thuolo makare. Ponono ni idwa chungo weche midwa keto e mbui mari kata oyo. Par ni kawane kayo weche mag miriambo ine makuma inyalo kauni. Kaponono ni samoro ng'ato dhi odonjoni ni weche ma bende ni keyo ok en adier. Samoro ni yude kata mana e WhatsApp group moro to iwacho ni ma en adier akete e mbui mara. Ng'ato ka odonjoni e wach ma ong'ere gi dho ngere kaka defamation, kuma ma bende ibiro ng'adni en mana mari in iwuon. Koro ibedo motang' ahinya gi weche ma bende ikeyo e mbui magi mopogore opogore. Bende par ni TV mar Ramogi ka bende iyudo wa Ramogi TV e Facebook. Mantiere gi badge ma blue. Mano e maro. Moko kama bende aneno ka thoth gi ng'eny e mbui kacha. Mago ok gin magwa. Bende wantiere gi Citizen Digital App. Mbui makende mar Royal Media Services ma bende weche duto te matimore. Magi duto te ibiro mana yudo e mbui kacha. Bende wantiere gi nyakalondo mathoth ma bende nyalo bedo kiwinje weche manyien. TV mathoth Ramogi ka wan godo, wan gi Citizen, wan gi Noro. Magi duto te nyalo bedo kiwinje weche magin kod adiera gi kuku magi. Kwa kamano gi kanyo makelo wae giko mar chenro makamero kuma nyakuom keto chenro mar Ramogi TV e TV mari kanyo mabiro en weche manyien chakre sani saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Kik idhi mabor. Wajaluonga ni mbaka romo extra. Kik idhi mabor. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kod odhiambo wuo nyangege. Juma Kani Migori, ma Ramogi TV. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Ni mara e kama watede ma e kama walose mit mara tari ni kwa Ramogi wacho ni kete manaka Ramogi wacho ni kete manaka kuka wachake kuka wadwa muoke kuka kuneno wane ma wan ka karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso ka chakore saa 11 ma midhiambo. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakelo ni puonj maleo moa kuom lakteche molonye yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakelo ni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya.
ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidang'. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muwero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' mondo wadhi nyime kod chenro mar mbaka oromo. Chenro mabende chakore sani nyakango mol kanyo saa 6 mar odiochieng'. Ka wachako chenro makama nyako Ramogi Ajwang' ma en chenro mabende wabiro miyi weche manyien. Mago weche mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono. Ka kuku ka achiel kod tiendgi ibiro yudo e weche wa mamoko odiochieng' makawuono. Weche manyien mabende waluonu machiegni kawuono, kweth mar Azimio la Umoja motelne kod Raila Odinga ma en jalar Compton Kenya kod otiko mar riwruogno kawuono nitiere kisera mar ombulu e kaunti ma Turkana. Chenro makamano kata kampen makamano wabiro luonu kendo wabiro keloni achiel kachiel e kinde ma wabiro yudogi. Kako machielo kweth mar Kenya Kwanza mano mar jalupa jatenda Kenya William Ruto bende nitiere kisera mar ombulu ka bende gibiro dhi Makueni, Taita Taveta, Kwale amano e chenro mar sero ombulu. E kinde ma bende koro wanyalo wacho ni chenro mar sero ombulu odonjo e ng'iende e gwenge go duto ma bende gitiere e pacho kaindi. Weche makamago mag kama campaigns mag siasa timore wabiro luonu machiegni kendo kuku kachiel kod atiendgi ibiro yudogi e wechewa manyien duto mag odiochieng' makawuono. Kata kamano nyako Ramogi Ajwang' ka wadhi e weche mamoko mabende timore odiochieng' makawuono en ni jotelo mawuok e gwenge ma imbo mar Kenya owuok tung' mosuo kod jalup jatenda Kenya William Ruto kuom tiyo kod dhok mar ayanya kod kelo pogruok e kind oganda dhoudi mopogore. Kotelnegi kod jatend migao mar lweny Eugene Wamalwa, gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya kod spika machon Kenneth Marende gikwayo jodak ma Trans Nzoia okwed jotelo matiyo kod dhok mar ayanya e campaigns magi e kinde magigo debe ne Raila Odinga. Wamalwa wacho ni en gima rach ka jatelo tiyo kod dhok mar ayanya ka gisero ombulu, kokwayo jotelo obed gi horuok kendo kik gikel pogruok e kind oganda mosebedo kodak gi kwe.
sisi wote tumeumia, tutainuka pamoja kama jamii moja Trans Nzoia. Ama namna gani? Ikifika tarehe kupiga kura, tafadhali tuweka amani ya kutosha. Hataki watu wachokozane, usimchokoze mwenzako ama mwage damu ya mwenzako eti ndio natembea kwa gavana. Hapana. Kule juu sisi tuliamua ya kwamba kura yetu tutapatia Raila Amolo Odinga. Si ndio hiyo? Huyo mwanaume amepigania taifa la Kenya. Huyo mzee bwana lazima tumwambie asante. Ama namna gani watu wetu? Lazima tuseme asante without apology, bila kuomba mtu msamaha. Ama namna gani? Kura ya mwaka huu tusipige karata. Kura lazima iende kwa Azimio. Hii upande ingine ni kuwapotosha. Hii upande ingine kuna uongo mwingi, kuna wizi, kuna ulaghai. Kura lazima tupeleke mahali ambapo tutalindwa. Yeye anasema ati ataibiwa kura. Ataibiwa kura namna gani? Na tunajua tayari Azimio itashinda kura na 70%. Mtu ambaye anaweza kuunganisha Wakenya wote ni Raila Amolo Odinga. Na hayo madharau na matusi ametuonyesha kama watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, haki ya Mungu yatakwisha tarehe 9. Na sisi tunajua dawa yake, dawa ya madharau ni Martha na Rao. Martha na Rao. Tarehe 9 mtumalizie madharau ya Ruto. Ruto heshimu viongozi yetu. Sisi tunataka tutafute kura yetu kwa amani. Hatutaki tutuzi watu. Hasira ni hasa. Akiwa na hasira na anataka awe president ya nchi hii, atakuwaje president wa nchi hii? Mnaona ile hasira nayo? Nyakwara Mogi Ajuanga jotelogo ne wuoyo ka giduoko gino mabende no wacha kod jalup jatend piny Kenya mano William Ruto tarik 12 dwe mar 7 mano mahigani e kinde mane ene campaign e gwengego mag Imbo mar Kenya, kama bende no luongo jatend migao mar lweny ni miyo gino mabende okomoro ahinya jodaka e gwengego mag Imbo mar Kenya. Akawadhi weche manyien mamoko eni ywaruoka podi dhi nyime e kind piny owacho kod joreg mokuon ma oneno ni nyaka piny owacho ket tenge omenda moromo chulogi mondo eka giduoka nengo mar mogo piny. Mana kaka Edwin Okoth leronwa romo ma osebet ka dhi nyime chakre chieng' wuok tich jumani, koro pok onyago olemo ka jopiny to podi medo rito fuong'ruok e nengo mar mogo. Koreni piny owacho sechuogo chenro mar duoko nengo mokuon piny kod nus mar nengo ma iusego sani. Twak mar kaka inyalo kel yot e ng'wenyo kuon pod iye tek. Romo mano chakore chieng' wuok tich kind kembe marego mogo kod piny owacho pok onyayo lemo. Kendo maling'ling' ma wayudo kowuok e romo na en ni joreg mogo oniano ni piny owacho nyaka kuong ket omenda ma ichano chulgi ka giduoko nengo mar mok kuon piny eka jopiny oyud fuong'ruok. Piny owacho to singo ne kembego ni omenda ibiro kete agulu makende kata escrow account ma ibiro chulgigo ka gichako uso fuk kila 2 mar mogo kuom Sh100. Chenro no geto mondo fuko mar kila achiel ousi kuom Sh52 ka kila 5 onego chak usi kuom Sh250. Kunia achiel mar mogo ma en kilo 50 koro onego us kuom Sh2150 kaluwore kod chenro no. Kuom dweche 3 mosekalo, oganda osebet ka nyiewo fuko mar kila 2 mar mok kuon kuom Sh197, kama kila achiel sani en Sh100. Ofuko mar kila 5 pod iuso kuom Sh515 dukni mapacho ka. E twak madhi nyime no, piny owacho bende wachore ni osemedo sayo kembego mane oduoko nengo mogo chien kod Sh3 kende, bang' migawo mar pur golo oko osuru ma ijuogo e wi oduma mawuok e pinje maoko. Yorego oduma mane oloso kod Ramogi TV e yor apanda bende wacho ni gisenyiewo oduma moingo gunde $3 million kuom kind Sh5,800 kod Sh6,000, nengo man malo manyaka duoknegi mondi ma ok ni gichak uso mogo e nengo mapiny eka chulgi bang'e. Kembego bende wacho ni chenro ma kamano kane otime higa mar 2017, piny owacho ne odeko kod chudo mane omiyo gi lal mar omenda. Liet mawuok e pek ng'wenyo kuon osechako nene e paw siasa, kama kweth mar Kenya Kwanza ne osayo piny owacho kuom temo tiyo kod nengo mogo kaka yo mar sero mbulu.
chulo joreg mogo mondo duok nengo mwanduno piny, chal kod chenro masani ma piny owacho tiyogo mar chulo jous modhi nyamburko mondo kik gimed nengo modhigo kama dweni kende piny owacho chulo ma ok tin ne $50 lita ka lita mar petrol kod diesel ma jopiny nyiewo. Chenrono koro dwaro $16 dweni kende, ka chenro mar duoko nengo mar mogo piny biro kawo ma ok tin ne $150 e dwe ka dwe. Geno koro en mana ni winjruok biro bedo mapiyo mondo jopiny oyud fuong'ruok e mesa, ka bende sa medo rumo ne chenrono mane geto jumbe 4 kende modong' ka moko kuom gwenge pok ochako golo dume e puothi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi mbele e kaunti ma Migori en ni jalar kom woman rep e kaunti ma Migori ma ochung' kod duond bura ma ok ochung' kod duond bura mora mora amano Zilpa Odline ochuodho okone ojende e kaunti ma Migori kod jogo ombulu mondo ochiw lwasi makare mar goyo siasa ne josiasa duto e kaunti ma Migori. Ochuodho mane oriko wuoyo e mbalariany Marongo kama ne ochopo e chiwo loche 3 kod tinga madhi konyo mbalariany no e loso pewe mag tugo. Wacho ni jochung' ma onge duond buche mago independent candidates osebedo ka yudo akweda ka wuok kuom jowetegi. Bende komachielo ne okwayo oganda e kaunti ma Migori mondo bi owuog oko mondo ogo ombulu e yiero maduong' mabiro. Ten mbalariany Marongo ka otelnegi kod ngire Joseph Aguyo ne okono oganda mondo okonya kuondego mag somo. E diere mag campaigns kech joma nyicho kawo tickets gitemo timore ka gima gine jodwaro kendgi. Tago erokamano ne jo IBC mabomiyo wathuolo mondo waringi kendo wameny. Akwayo jo Migori County duto tetete giwuog oko tarik 9 dwe mar 8 mondo gigona ombulu. In as much as ni an independent candidate, president mara en Raila Amolo Odinga. Wago ombulu te mombulu kik ninde ot. Ma the first time mabe joluo dhi bedo gi history kuom bedo gi president. To jo Migori County te wang'eni wane mwadhi bedo gi the first lady. It is great honor that our alumni, Spora, has gotten time to come and give back to the community. As a relatively young university, we have not had enough resources to pave the field for our students, but our alumni has come back and said yes, she can help. Kawadhi nyime nyako Ramogi Ajwang'a en ni jolup jolar kom jatend Kenya ne yudo thuolo mar chiwo ler e wi dongruok magigeto chwalo ne jo Kenya ka giyudo locha. Atuak mar dayo dho jolup jolar kom ten Kenya ne obagi e kidienje 2 mokwongo ne en mar mano mar manyo kelo e pap mano Justina Wamae ma en jalup George Wajakoya kod Ruth Musheru ma en jalup David Mwaura. Justina ne ondhi nyime gi siro wach mar dwaro mar puodho pitha kod ohala mar nyasore kaka yor yuto manyalo reso uchumi mar Kenya, ka Ruth Musheru omako chung' e wi agenda mabiro kedo gi mibadhi. Kidieny mar 2 ne en e kind Martha Karua ma en jalup Raila Odinga kod Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto. Duto ne olero agenda magi. Say this. Our idea in Kenyans, I want us to be very conscious and, open up your minds. And before I explain, let me give you a quote by a guy called Ralph Waldo. He said, in every generation, there are map makers who see opportunities, seize the opportunity, and open man's vision to the future. That is the direction Roots Party is taking. But let me say this, the marijuana we are advocating for. I'm happy that Kenyans have all gone through a science class in primary, a biology class in high school. There's something called species, or cousins of plants. There are 2 species of marijuana, or they are cousins, let me say that. Cousin moja anaitwa THC, which has the psychoactive ingredient. That is the cannabis sativa that you hear all the time, imeshikwa na watu wa DCI. But sisi focus yetu ndi CBD, or cannabis. That one gives you industrial hemp. So when you go hata venye professor anasema itapandwa kwa expressway, and you pick a leaf and chew, it's only going to give a detox, let me tell you. And saiji watu wako na simu zao. Can you Google hemp seed sales in Kenya?
Those products are in sale because zinakwambia zinakupatia immunity, zinakupatia omega-3. Unaona, it boosts your immunity. Those products are on sale and they do not have the psychoactive ingredient yenye inafanya watu wana lose focus. Our big agenda is corruption. It has eaten us in big ways and in every way. So corruption is our bangi. So that is what we are after. Then the rest will be able to be balanced out. Madili kwangu na kwa Agano Party is the intention to be transparent, is the intention to be trustworthy, and intention to be trustworthy to the Kenyans who have employed you. Kwa hivyo pale mimi naona the integrity has been compromised with the current and the past government and our competitors. Kwa hivyo tunaomba Wakenya waweze kutupatia nafasi. Kwa kuwa sisi ndio we are ready to be audited. We are clean. So why not give us the chance? We are not threatened by the other pair of competitors because they have been in it. Kenyans have seen. Kenyans know. This is nothing new to us. Ni kubadilisha tu tunahitaji kubadilisha. And Agano Party is coming in as the option ya kubadilisha. I believe that a combined ticket of Raila Odinga, Martha Karua will do the best to fight corruption. When you said I do not share any values, you've addressed the issue of corruption and graft, but you do not share any values and even agree on his brand of politics. What do you say to that? Because values, this is... As of that time, I felt I did not share anything with him. And remember, we were candidates. There is no way you will praise the other candidate. But I can assure you that it is not because I thought he personally was responsible of any wrongdoing, nor did I feel that President Kibaki was personally responsible. But there were rogues within government they failed to act on. And I felt my hands were tied in the performance of my duties. And therefore, as I campaigned for myself, I actually was saying, look, you've been unable to fight corruption, just like the Jubilee administration under President Uhuru Kenyatta and Dr. William Ruto. And they are still in government together up to now. And we saw Dr. Ruto attending cabinet a week ago. They've been unable to fight corruption. You can't hold one side of government and say the good one is mine and the bad one belongs to the other person. That's doublespeak. Honorable Gachagua, just a moment. I think Honorable Mother needs to come through to the people of Kenya on being consistent. Honorable Mother is on record saying that Raila Odinga and President Uhuru Kenyatta should retire together. Not a long time ago. She seems to have changed her mind that they shouldn't retire together. In fact, that President Uhuru Kenyatta should continue governing through proxy and Raila Odinga should purport to govern as a proxy of Uhuru Kenyatta. At what time did she change her mind? Because it's on record, she went public to say that the two of them should retire together. Now, she is the running mate of Raila Odinga. She's a project of Uhuru Kenyatta. The two people she said they should retire together. She seems to have changed her mind. And it is my considered opinion, and I believe for many Kenyans, that being consistent is very important in leadership, especially the position she aspires. You need to be consistent. When you say this today, you must be able to live to it tomorrow. All right, I want to allow Martha to respond to that, but first I want to come back to you to give you another minute. A moment ago, you said that Gideon Moyo was supposed to be appointed. I want you to clear that up because, with all fairness, Gideon Moyo is not on this debate. Well, President Uhuru Kenyatta, the chairman of Azimio, in a meeting in State House a week ago, said that he nominated Martha Karua as his running mate to take care of his interests and that of his family. The president was on record, which means that Martha Karua is a project of the chairman of Azimio, President Uhuru Kenyatta, and they are both proxies with Raila Odinga. It is not me who said, it's President Uhuru Kenyatta who said. Nyakora mugejuang tok makamano tuaka mabende korojo Kenya rito en mano marapiedho jolara Compton Kenya mabende ibiro bag kanyo tarik 26 dwe mar abirio higani. Mano bende wabiro kelo ni achiel kachiel mana e wang jowi mar Ramogi TV. Eweche mamoko en ni Mwangi Wairia manegeno laro Compton da pinya kod duond bura mar Usawa akoro yango ni osiro gai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga
Wairia wacho ni osebedo ka okedo ne bero chenro mag pur ne weg puothe matindo, kendo ka wacho ni jopur biro neno maber mana e lwet Raila Odinga. Omedo keto maino e bero pur, mano ko wacho ni biro konyo e nyayo chiemo e pacho kae. Chris Owino nigi lerno. Jumbe adek motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani, siasa mag Masawa okawo okang' machielo e kinde ma gavana ma Murang'a Mwangi wa Iria owuok oko kendo siro lwedo jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Usawa na Azimio zinaungana na it will be Baba, Mother and the Son. Wairia mabende en jatend duond bura mar Usawa kwa wote olero ni ne ong'ado okang' mar siro lwedo Raila Odinga bang' timo kode lalruok kendo chopo e winjruok mar konyo jopith, jopur kaachiel kod johala matindo mawuok e Masawa mar Kenya. When everybody else feasted, allowed my termination, that mzee agreed that we need to work together so that those programs which we are doing here can sustain and we can escalate those programs elsewhere. And therefore, I made a decision. The party Usawa kwa wote made a decision that through that joint manifesto, Usawa kwa wote will support the candidacy of Raila Odinga. And my supporters will be behind Raila Odinga. Ne olieko ni nitiere moko kuom josiasa mapacho kae mosebedo ka temo pogo ganda mag Masawa kaka yo mar chwalo ajenda mag siasa. Kata kamano, Wairia onyiso oganda ma Masawa ni ginyalo mana yudo telo bang'e kokalo e telo mar Raila Odinga. We must save this community. The community has been scattered. People have been spending time here scattering my community. We are not going to do it to continue. We shall regroup. We shall take a position and move forward. And the position, huyo mzee akae kidogo, tujipange. Tutajipanga. Na naambia watu wangu wote wa Murang'a, watu wa Central, wanisikize, tutajipanga. But we need to give ourselves time. Kwa sababu tumeingiliwa sana mpaka hatujajipanga vizuri. Tujipange na huyo kwanza. Karawa akae hapo, mimi nikae hapo, Peter Munya akae hapo, viongozi hao wengine wakuje, tujipange sasa. Wairia bende olero ni gin kaka jotelo mawuok Masawa gisiro lwedo Martha Karua kendo singo mar tiyo kode e kisera mar ombulu ne Raila Odinga. Kaunti ma Murang'a en kaunti namba 2 kuom kwan jogo ombulu mathoth e gwenge mag Masawa ka en kod jogo ombulu maromo 631,512. Kaunti no bende en achiel kuom gwenge mag Masawa ma jalup jatend piny William Ruto ni e gimbi mathoth mag siasa kaluwore kod ombulu mag paro mapacho kae. Kata kamano, Mwangi wa Iria osingo maduoko piny bi makamano kuom jumbe 2 motelo ne yiero mabiro. Mwangi wa Iria okwayo jodak ma Masawa mondo yaw wengegi mar neno kaka yamb siasa kudho e pacho kae. Wa Iria bende osingo mariwore kod Martha Karua kanyakla kod jotelo mamoko mar neno ni girwako ombulu mathoth mag Masawa e adita mar Raila Odinga e yiero ma higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora muge jongi thuolo na dwani waring wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama e kaunti ma Homa Bay kono jalar kom governor e kaunti ma Homa Bay kaka jalno machung' kar kende kata independent candidate Evans Kidero kawuono bago romo kod wakeini mawuok e ward sa 40 mane kaunti ma Homa Bay. Wadwa ringa achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay watudre kod jafwambo marwa Alia Beach mantiere kuro. Entiere rangwe mar mondo mi onyiswa ni chenro chalo nade kono. Alia Beach ichiu nade kaunti ma Homa Bay kono to chenro kata romo mabende Evans Kidero obago kod wakeini akono dhinade. Erokamano Joyce wachio makare kaunti ma Homa Bay kandi wabiro achiel kachiel kowuok e ward ma Kochia mantiere kar chung' bura mar Angwe
odong dala par go chiko to piny Kenya dhi yiero maduong' mibago tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi kendo sani koro josiasa mopogore tiyo kod yore go mopogore opogore ka gimanyo ombulu mondo ginene giyudo loch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. Odiochieng' ma kawuono jalar kom gavana ma Homa Bay kaendi ma ok ochung' kod duond bura moro amora kata independent candidate Evans Kidero obago romo kod wakeni mawuok e wards 40 e kaunti ma Homa Bay kaendi. Gin wakeni moluwo makoro obiro gogo mbaka kaendi ka dwaro mere maduong' en mondo olomb wakeni mondo bende obi osire lwedo e lek mare mar bedo gavana mar ariyo bang' ka gavana ma sani Stephen Awiti biro tieko tielo mare mar ariyo e apisi ma dwe mar tarik yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. Inyalo paro ni mopore kod Evans Kidero bende jachung' mar ODM Gladys Wanga bende osebedo kadhi nyime kod tedo kampen mare kolombo jopiny kaachiel kod jachung' mar UDA Mark Rabudi ma bende gin moko kuom jochung' ma sani koro laro kom gavana ma Homa Bay kaendi. Okinyi ma kawuono an ka kod moko kuom wakeni ma bende osebedo ka dhiro kampen mar Dr. Evans Kidero e dwaro mare mar bedo gavana mar ariyo ma Homa Bay kaendi kendo wadago kodgi mbaka kaluwore kod romo ma kawuono obagi ne wakeni e ng'iyo ni to gin ajenda mane ma gin go kata gin gigo eko mane ma gibiro pedho e mesa poni gavana poni Dr. Kidero obiro yudo kom mar gavana e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. Ibiro chag nyingi ting'iso ni kaka achiel kuom mine ma kawuono yuoro e romo ma kamaendi geno maru kata en ang'o maduong' odwaro ni obi opedhne Evans Kidero kata kaka jogo eko ma wakeni mowuok e kaunti ma Homa Bay kaendi modwaro ni samoro kobiro yudo komni to bi ong'i ahinya gigo mosebedo ka chando wakeni e kaunti ma Homa Bay kaendi. Erokamano ahinya, nyinga Caroline Alango, an kaka jatelo mar campaign mar Dr. Kidero kata campaign coordinator. Adwa ni mondo awach ni gima bende kapok aduoko gimi penja. En ni gima anyalo wacho ni gima opogore ahinya kata gima special ahinya campaign mar Dr. Kidero. Ni mae campaign mido ni campaign coordinator en ng'ama miyo. Koro mano gima adwa ni mondo aler ne jo nyikwa Ramogi. Mar ariyo, adwa ni mondo aduok penjo mipenja ka wacho ni waromo kaka wakeyini moae tunge duto mag Homa Bay nigi sub counties 8 gi wards 40. Ward ka ward nitie mine mowuok e mine man ka dirom 1,000 mogwel to gi mogwelore bende. Koro me kwarore to wanyalo bedo dhano 2,000 mani ka bado goyo gi Dr. Evans Kidero. Wageno ni ka watieko romo ma kawuono ni to wang'eyo ni daktari wadhi nyiso daktari kata wadhi poro kone sirikande ere kaka mine biro tiyo kode, ere kaka obiro keto kata pes makende ne wakeyini, ere kaka obiro loso weche thieth mondo wakeyini kata kodhi osiptal to kaka ginyalo konyore. Nikech ing'eni sama piny rach kaka sani Homa Bay rachni, joma hinyore mo gikin mine. King'iyo Homa Bay kata mana ich mono luoro mako. Nikech kimako ich kidhi nyuol to samaro tho niang' nowuog kuro. Ere kaka tije mowuok mine dwa kawo tije mage. Nikech wang'e beri maber kabisa ni Homa Bay king'iyo maber atamalo 60% mag jogo modak Homa Bay gin joma mine. Gin kit wakeni mage mano gwelo ka gin jolony ko gin jowala koso gin kit wakeni mage ma kawuono no gwelo kuwuok e wards 40 mantie Homa Bay kama kawuono yuoro e romo mar Evans Kidero ma kawuono ni. Ne wagwelo wakeyini mowuok kuonde mopogore opogore mal nyiso kit Homa Bay kaka Homa Bay ochopo. Wan kod mine manie kor gweng' kata jogo matimo ohala matindo maluongo ni jo aswekra. Wan kod mine ma tich maduong' en rito dak ma jomoko to paro ni onge tich magito tich mar rito familia be tich maduong' kabisa. Wan kod mine ma bende waluongo ni jolony kata professionals ma be obiro to kod mine matiyo kiwango mopogore opogore. Omiyo mine ma waluongo ka ne gin mokikore to bende wan kod wakeyini mane bende medo jiwo wakeyini wetegi ma bende nwa miyo thuolo mondo jiwo wakeyini kaluwore gi kiwango mopogore opogore kaka weche mag owala, weche mag thieth, weche mag somo mag nyithindo manyiri to gi weche mopogore opogore nyalo miyo wakeyini be bedo kod telo kata teko e oganda ma Homa Bay. Kapok awedhi wacho ni achiel kuom coordinators mosebedo ka ng'iyo kaka chenro ma campaign dhi nyime. Ok ang'e ni gin chandruoge mage miseneno ka joma mine e kaunti ma Homa Bay kandi osebedo ka kale ma digombe ni kawuono ka gichiwo thuolo mar twak margi to gibi gipedhi ma koponi Kidero oyudo gavana mar ariyo ma Homa Bay kandi to nyalo ng'iyo mondo ngima wakeni obed makare. Anyalo wacho ni kaka ng'amo chung'ne campaign mangima ok achung'ne mine kende ta chung'ne campaign te. Awacho ni tijno ero masetiyo nitiere gigo masefwenyo ni sando ngima mag mine ma Homa Bay. Mokwongo kabisa ni miyo ma Homa Bay onge gi gima en gede lwete monyalo manyo godo yor ohala kata financial access. Matuo maduong' kabisa matuo mine ma Homa Bay kai. Nikech miyo kimiyo gimoro matin e lwete to wan mine wanyayo gik moko kendo wuok mang'eny. Mar ariyo manyalo wacho ni en gima chando mine ahinya en wach mar pi. Nikech ng'ama homo pi e dala en miyo. Pi maler kata minyalo modho inyalo tigo ma kisungu luongo wacho ni clean
clean and safe drinking water or water for domestic use. En gima en shida maduong' kabisa Homa Bay kae. Wach mar adek kaka nawacho ni en weche ma kaka mine nyalo bedo gi ngima maber. To kendo machielo en weche mag somo nikech wayudo ni Homa Bay kae e kama nyithindo manyiri yude ich, e kama kuonde nyithindo manyiri bambe, te kama nyathi manyako samoro ngimane ok ni maber. To ng'ama konyo loko ngima nyathi manyako chakore kod ng'ama miyo. Mogik, the king yo sirikal mar Homa Bay. To wayudo ni teko mar pesa ma Homa Bay ok ni lwet mine. To mine matiyo matek Homa Bay. Erokamano. Mogik kapok atieko awacho ni kata king'iyo wach mar pur momako ngima mar Homa Bay. Atamalo 65 kuom 100 mag jopur ma Homa Bay gin joma mine. Erokamano. Joyce mano ne wago mbaka kod coordinator mochung'ne chenro ma campaign ma Evans Kidero ma olero thoro mar wach ma gin go kawuono e romo ma kawuono gi bago kod wakeni ma giluomo e kuonde chung'ute bucha boro e wards 40 mantie county ma Homa Bay kandi pod wago touch ka kendo pod waluwo wach niendi wabiro ng'iso nyekora Ramogi Ajwang chenro news wa mabiro mbele kanyo endo ni to en wach mane maduong' mabiro wuok e romo masani koro dhi nyime ma governor ma chon ma Nairobi bende dwaro kom governor ma Homa Bay gi sani obago gi wakeni chung bura marangwe kandi Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e county ma Homa Bay. Weche ma kamaga ng'eyo ni kuku kod tiendgi wabiro yudo gi e weche wa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Kata kamano ka wadhi mbele en jakom IEBC Wafula Chebukati koro wacho ni gibiro chiko itgi ne Ruben Kigame mageto Komten Kenya. Chebukati wacho ni Kigame poko chwalo lipot il duolno banka doho nyocha ogolo ng'eto ni miye thuolo mar laro kom makamano. Wacho ni girite mondo mi giwinja korka kore. Be able to detect or second simulation. I know that is. Please tell us your name and the organization that you represent. Applause. Thank you. When the bulk uploading is being done, what happens? My name is Tabao Kanchori, and I am the National Chief Agent. The court has made a judgment. We respect the judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. It's up to him. He has not come so far, and as a commission, I think today we have been fairly busy. I have not had time to sit and look at the judgment. Ramogi Ajwang ng'isi mbele kacha ni weche mag siasa bende waluonu machiegni. Kweth mar Kenya Kwanza mar jalup jatenda Kenya William Ruto nitiere kisera mar ombulu. Kawuono gibiro tero kisera margi mar ombulu e gwenge kaka Makueni, Taita Taveta, kaachiel kod Kwale. Gie thuolo ni we wawinjane kaka chenro dhi nyime e campaigns magi. Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa niulize nyinyi, kwa sababu muko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati amupangwingwi? Makindu mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mumekataa kupangwa? Sasa sikizeni maneno watu wa Makueni. Sasa unajua hii Kenya iko na watu wako na kiburi na madharau. Ati kuna watu wachache wameenda wakaketi chini kwa hoteli huko Nairobi. Sijui wamekunywa nini. Ati wamerudi hapa wamesema ati wanataka kutupanga. Ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Makindu. Nauliza nyinyi, wale majamaa wameketi kwa mahoteli kule Nairobi wanataka kutupanga, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8. Ramogi Ajwang campaigns makamago kawuono Ruto ang'isi kacha ni ntiere county ma Makueni, entiere Taita Taveta kaachiel kod Kwale. Weche makamago podi wabiro luonu machiegni. Kawadhi county ma Kisumu en governor ma Kisumu Manongire Peter Anyang' Nyong'o malaro komno kendo ne otero campaign e chiro ma Kibuye kod alwora mare. Nyong'o omedo golo singo ne johala ni oikore mar bero lwasi mar ohala kendo neno ni dongruok obedo e sekta no.
Nyong'o singo tieko chenro mag dongruok mane ochako kendo chako mamoko manyien aka oyiere. Ne otene koda jochung' e kombe mopogore opogore e otiko mar ODM. Nyiso jo Jubilee ni kwa modernize chise ma Kisumu ka Jubilee nyaka wa modernize okamano sani ng'en wasegero chiche mang'eny Kisumu County ka okamano koro wenyo chakwa yao okamano awasi bene wagero okamano kombewa be wagero okamano ang'oma mono gero Jubilee ama sivyo. Tarik 9 dwe mar 8 akwayo gi muolo ne uchiew kinyi mang'ich udhi e polling stations gi kipande mondo ugo kura ne baba dongu ng'e mano. Uneno gimomiyo wawacho 6 piece kata wan moko kuoma nitie jowa manyicha wahero nyocha ok omi party ticket to no wawacho ni kaka waseyude 6 piece ni mondo ineno 6,000 ma wacho ni mondo udhi uyude mondo oketnu godo e 6 piece mochope simu gi 30 shillings migolego nyaka urangri Raila bed gi ji motegno kamine kadhiemo girigese assembly kucha mondo gi olos wetego unyego. Kura ok wagoya gayo tarik 9 dwe mar 8. Kura wagoyo ne lokruok mar ngimawa. Wagoyo kura ne lokruok mar ang'owa ngimawa. Apisas mag piny owacho kotelnegi kod jagoro mongirore e migawo mag ute twech Safina Kweke kod komishona mar ute twech John Kebosa Warioba chano bero lwasi mar alwora mag ute twech ma pacho kae kochakore gi loso odundu mag gik mochido kod minyaga luwo. Chenro makamano mabiro chakore e ute twech ma Kodiaga kod Kibos mayudore e kaunti ma Kisumu abiro konyo nyaka skunde kod jodak mawuok machiegni kod ute twech go. Safina kane oloso olero ni chenro makamano gidhi neno ni oketi e tim kapok ochopo giko mar hiko menda mahigani. Anyakwa Ramogi Juanga kapok wami report makamano we watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa mayudore kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo mar mondo mi onyiswa ni chenro dhi nyime nade kaunti ma Kisumu akalure ni odiochieng' ma kawuono ne nitiere grub rawere maderom 250 ama bende odaka e kar dak kama yuto ji ni piny mano Manyalenda e kaunti ma Kisumu ma bende obago wuoth mar kwe. Millicent Adhiambo ichiw nade Kisumu kono to chenro dhi nade wuoth mar kweno nyaka sani chalo nade Kisumu kono Millicent? Pero kama na Joyce achiel kachiel kwa wuok Kisumu East kar dak Manyalenda kuma bende rowere maromo 250 kata mokalo kanyo kamoting'o rowere machuo kod mamine obago romo mar neno ni gibiro kanyakla kaka wayudo ni kar dak Manyalenda kaka obedo achiel kuom kar dak no endi mayuto ji ni piny wayudo ni osebedo go kama bende jotelo geto ga endi tiyo gi rowere e yore maricho richo kaka ndalo siasa yudo ka jotelo thoro ga tiyo gi rowere go eko e seche magi campaign mondo migi kel tulo kata ndalo mag yiero ka bende wayudo ni kar dak Manyalenda kani kata obedo achiel kuom kuonde dak mani piny yudo ka rowere bende thoro donjore e weche mag yedhe mamero ji yemo iu kod timbe moko magalagala kapod ikgi ni piny. Wan kandi gi rowere go eko ma bende wadwa ni walos kodgi kawuono gi miwatwak e wi gimomiyo wang'ni endi gi chano mar biro kanyakla mondo gichak chenro mar biro nyayo kwe e ndalo campaigns kwa yudo nodong' mana ndalo 19 to ji dhi e yiero gilernwa ni to chenro magitiso ni sauti yako kura yako niendi dhi konyo gi nade kapok ji odhi e yiero kod tok ka ji osebiro dhi e yiero kod yiero duto mabiro e higni mabiro mbele kaendi. Ang' wachak kod achiel kuom jakanyo ma bende ene mane ochako chenro niendi oriwore gi jowetegi mondo lernwa ni to ang'o miyo gichano keto kwe kaka rowere mondo mi kik tulo wuog Nyalenda kata kind rowere ma Nyalenda kata obedo ni en kar dak mayuto ji ni piny machiegni ahinya. Ang' ni chak gi nyingi deni lerna ni to romo makawuono niendi ang'o miyo wabiro kanyakla mondo nya kwe e kinde yiero mondo ng'i ni bende tiyo gi yedhe mamero ji oduok piny mana mapiyo piyo kastiwe ne jowete. Erokamano ahinya. Nyinga en Obiero Joshua, atiyo gi county government ma Kisumu, anie village administrator ma Nyalenda eka.
Koro chenro ma kawuono ni en chenro ma sirikal mamalo to koda county government otimo riwruok to koda CBOs gi organizations matiyo e Nyalenda Eka mondo mi waland weche mag kwe to kendo weche mag arita kwe e kinde ni ma yiero kamano. Koro mano wadwa ni mondo mi otimre kamano nekech Nyalenda kuma wantiere ni iluongo gi dho ngere ni en one of the hotspots ma yore mag violence timorega e kinde mar yiero. Koro wang'ni wan kaka jotelo makani to koda jodak to koda organizations matiyo kodwa ka nye wawinjore ni wadwa riwo wiye rowere, wadwa riwo wiye jotelo mondo mi yiero ma wadhiye tarik 9 dwe mar 8 obed mopogore gi yiero duto te mosetimore. Nyalenda obed an example kuma kwe dhi bede hali mani malo kabisa. Ero kamana nyamana machielo ang na kau pach jatelo machielo mondo lernwa ni to chenro magitiso ni kura yako sauti yako niendi ang'o miyo utise kamano to ere kako dhi konyo rowere makaendi kotenore kod weche mabende osiko wuok kakiwinjo kanya wadwese lero ni Nyalenda kaeri obedo ni en kama joma ji yuto gi ni piny odake osebed kokete kaka achiel kuom kuondego eko makoko osiko wuoke ndalo yiero machiegni kichako gi nyingi. Nyinga iluongo ni Victor Elvis, atiyo gi riwruok mar rowere mar Nyalenda Young Turks CBO. Obedo based Nyalenda Kisumu East kae. Romo ma kawuono ni obedo supported gi US Embassy gi kura yako sauti yako. Kech wang'iyo ni rowere make a bad choice. Yiero leaders mok dhi konyo gi ndelo mag yiero. Omiyo gichako ka gichandore higni 5 kendo kochopo higni 5 kendo yudo ka onge development mosebedo katimore e Nyalenda ka yo makare. Omiyo Nyalenda Young Turks osebedo train gi IEBC e weche mag voter education and women participation e weche mag election kae. To wayudo ni wan gi namba mang'eny kabisa kaka joma rowere kata jogo mapotendo. Koro ne kwa kao namba wa mantiere go wanyalo bedo gi mbi kata teko mar yiero jotelo maber madhi tiyonwa. Omiyo Nyalenda Young Turks osebedo katiyo gi mine mopogore opogore, jogo mane kod ng'ol kod yudhe mawuok kuonde mopogore opogore. Watiyo gi jogo manie transport kaka jo boda boda mabende ndalo siasa kama yudo ka gin thousands of them otelo ne ja siasa kendo ka giluwo bang'e kendo gidhi chopo ka gigore kendo yudo ka pesa mano migi no kendo ja siasa tiyo godo marach mondo yudi claim pesa mano sitiyo godo marach. Koro wabedo kod kawuono ka mondo wapuonjore gi e weche mag umuhimu mar yiero makare kendo yiero manigi kwe kendo yiero jatelo mane kare kendo teko mare e kurane kaka ng'ano ma jahigni mosekadho higni 18 Kisumu kae. Ero kamana enya machiegni awinjo kanya wadwa wacho ni riwruok nu kata grubu niendi en mano moriwo jogo mong'ol mine koro in kaka miyo gi riwruok nu kaka rowere wayudo ga ni seche duto matulo wuok nyaka wang'e arita kwe mar joma mine in kaka rawera manie group mar Nyalenda Young Turks kaendi bende neno ka seche matulo wuok kama oti gi rowere ka tulo wuok ndalo yiero ka ndalo campaigns joma mine arita kwe margi ni kare mana mapiyo piyo kichako gi nyinge ng'iyo kamera. Nyinga en Rosa Ro Maxwell. Nyinga en Rosa Ro Maxwell. Atiyo gi riwruok mar rowere mar Nyalenda Young Turks. Kalore gi weche mag elections, joma mine ratich gi rochoga kendo iyudo ni gine magibedo victims. Gine mitiyo kodgi kendo gine ma iyudo ni gibedo gi hinyruok kata lal mang'eny sama election otimore. Yudo ni itiyo kodgi mang'eny, yudo ni jomoko rocho ratirgi, nindo kodgi kata tiyo kodgi e yo marach mondo mi ginwang' kura. Mana kamano Joyce kaka isewinjo no endi mago moko kuom weche mabende wadwa dhi nyime kod dayo dhogi mondo mi gilernwa ni to kaka osewacho ni joma mine seche moko itiyo go mararacha mondo mi kura oyudi ere gimomiyo mano timore to arita kwe manade masani koro romo magibedo go ni dhi miyo gi kaka joma mine gi joma bende osedonjore tiyo kod yedhe momero ji mondo mi ginyal keto Nyalenda kendo ngima mar rowere mani Nyalenda kaendi obed kama kare ka kamano tinyalo dhi nyime an kuomi Joyce. Ero kamano ahinya Millicent Adhiambo. Ka wawuok e kaunti ma Kisumu waringo kendo wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa kama jambetre ma piny Ingereza e pacho kae mano Jena Mariot kaachiel kod jatend migawo mar arita Fred Matiang'i yawayanga log tich mar obila makedo kod timbego mag njore mano midendo ni anti-terrorism police unit mano e boma ma Mombasa. Gi thuolo ni jatend migawo mar arita Fred Matiang'i loso we wawinjane. So we are ready to proceed, and people, of course, should have nothing to worry about.
Go about your activities peacefully, obey the law, choose leaders you desire, exercise your democratic right, and thank God you live in a democratic, free and peaceful country. I'm grateful that we have that opportunity, and on behalf of my colleagues in the security sector, I'm greatly honored that the Lord has given us the opportunity to discharge that duty on behalf of the people of Kenya. With those remarks, it's now my distinct pleasure to declare this DCI ATPU Mombasa Police Complex officially opened. Thank you. Ladies and gentlemen, now we are going to have a photo session. We are going to invite the CS. Nyakwaramogi Ajwang chenro makamano mar yao log tich mar obila makedo kod timbe njore mano midendo ni anti-terrorism police unit. Weche makamagi luonwa machiegni kod jafwambo marwa mane county ma Mombasa George Aoko kendo abiro kelo ni kuku kachiel kod tiengi e weche wa manyien mag odiochieng' makawuono. Akawa dhi mbele en ni duol mochung' ne keto arita makare e apini mapacho kae NTSA ogolo chik mondo geche matingo jowuoth oketnegi kendo rang'uk ng'we airititi kaka yorno mar duoko piny masiche mag apaya. E romo margi kod jokanyo maketo rang'uk ng'we airititi e nyamburko Ruiru e kaunti ma Kiambu, NTSA ne okwayo weg geche matingo jowuoth kod trela mondo oter geche gi ma ibiro ketnegi rang'uk ng'wecha nono. Jakom mar duolno Edward Gitonga owacho ni ji 30 wito ngimagi e masiche mag apaya pile ka pile, to ka ok oketi yore mag geng'o masiche makamago, kwan ji 6,000 nyalo biro wito ngimagi kochopo giko higani. And they ought to work even now. So that is the responsibility of the regulator, who is NTSA. We are in agreement. They are going to do letters across the country for all the circles and all the truck owners through their truck associations. We want them just to report back to us. We do the right thing. Them that have tampered with the speed governors, we want to restore order on the road. There is no governor that will operate on our roads below the threshold of what has been tested by KEBS. We call upon the PSV vehicle owners and the trucks owners and all vehicles that has been fitted with the speed governors to go back to the vendors. I want to tell Kenyans also that we are 100% sure that the 95 black spots which have been thorn in the fresh in this country, as we have agreed with even Kenya, they are going to do something on those roads because we discovered it's about road design. So that it is only Kenya or Kura who can do that. Kawadhi mbele ni mine majohala maoloyo 70 e dhowedhe mopogore opogore mambita sani koro odonjo e somb ji ma hikgi dongo mar medo lony margi e weche mopogore opogore mag bero ngimagi. Lieta nigi lerno. Sigalagala rwakowa e gweng' ma Kipasi kuma mine maromo 70 nigi mor tok yudo lony mopogore opogore moting'o mar tweng'o, tedo, kanyakla kod chwe agulu. Ei wakae kopogore gi jok matimo food and beverage, jo tailoring, nitie ji te nyalo tweng'o. Koro king'e tweng'o inyalo manyo charandi, tinyalo yudo pesa ni mokikwayo ng'ata. Unajihishi kama mama. Ukifanya kazi yako upate pesa kidogo, at least utakuwa umefanya kazi kwa boma, hata utafunza watoto wako watapata elimu ya kawaida. Gwenge mambita nigi chula abich maidore e nam lolwe kachakre chon. Mine osebedo mana ka uso rech maritore, gino magiwacho ni osemiyo dongruok gi odok chien. Na train to no kanyal manage tiye ko training nikech no yudo ka duonga ne oda. Koro ng'en training midhi ka ine odi okinyali bedo free maloyo ka ng'ato kawo ni fee. Kaka an mama, nyithindo nyalo chiemo moka kwayo wuon parwa pesa, oka rit samo wuok ta penje ni tiwewa nang'o. Gisani anyalo bedo piny, anyalo timo repair, anyalo yudo pesa, anyalo timo gik mang'eny erokamano. Sama imiyo ng'ama miyo tegruok machalo kama miyo kawuono ni
obedo ng'at makonyo ode goganda mangima. Kaluwore kod Eunice Owino makedo kod ratich mine e dho wedhe nam Lolwe, kwan mine mirocho ratichgi kaluwore ni gionge yor yuto gi owuon ni malo, gino mane omiyo gikelo tegruok machalo kod magi. Wamor ni mine gi owacho ni koro kata dhao mane gintiego e udi odok chien nikech miyo ka miyo nyalo kelo gimoro matin e ode. Iwacho ni kanyako somo to gima ber ahinya. En ber ma anyuola mine gi dhi yudo kanyakla kod yudo mijingo e bero ngimagi modiochieng' kodiochieng'. Jael Lieta, Ramogi TV. Erokamano ahinya Jael Lieta kuom lipot makamano ber ka ji puonjore weche mopogore opogore. Iwacho ni higa en mana kwan, somo onge kod higa, inyalo puonjori kata ki hiki onianga machalo koda nade. Kata kamano nyako Ramogi Ajuanga, jalup Raila Odinga mane ng'wech mar laro kom ten piny Kenya mano Martha Karua, odiochieng' ma kawuono entiere Kerugoya mano e kaunti ma Kirinyaga, kama bende oromo kod grube mopogore opogore mag joma mine mano e kaunti ma Kirinyaga. Mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo, mano e kaka chenro chalo mano e kaunti ma Kirinyaga, mano Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga, kama Martha Karua kawuono rome kod grube mag joma mine. Weche makamago bende waluonu machiegni, ibiro yudo kuku kaachiel kod tiendgi e weche wa manyien mag odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Siaya, en ni jotenda riwruoge mag oganda e kaunti ma Siaya akoro ni kod luoro ni lwasi mar kwe ma osebet e kaunti no nyalo rochore ka jopiny ok bi yudo thuolo mar yiero jotelo magin ema gidwaro. Kane giloso e boma ma Siaya, jotelo go ka otelnegi kod Akelo Onyango wacho ni okang' magisekao mar nyayo kwe e kaunti no e kinde mag yiero koro nyalo lal nono ka jopiny ibiro chun kod goyo ombulu ne moko kuom jotelo ma ok gihero. Bende ne gikwayo josiasa mondo otem nyayo kwe e ndalo modong' kapok yiero otimore kata bang' yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Tumekuwa na muungano wa Angaza Movement ambao tunamulika kura. Tunafundisha wananchi ama wapiga kura vile wanavyotakikana wafanye nyakati ya election na vile inafaa wafanye wakipewa nafasi ya kujiandikisha kama wapiga kura. Kunayo jambo hapa kwamba chama kinachojulikana eneo hili linaitwa Orange Democratic Movement, ODM. Sasa hiyo ni chama ndio, lakini wananchi nao sio wote wangelipenda kujihusisha sana na chama fulani. Sasa ningelipenda kwamba wananchi wapewe fursa na nafasi yao ili wao wenyewe waweze kujichagulia viongozi wao pasipo kujali ni chama kipi. Bora huyo kiongozi ataweza kuwashughulikia kimaendeleo. So as we go out to vote, I would urge all the women, please let us support the women, let us give them humble time, let us give them the space that they need so that we can be represented in the decision-making bodies. As young people, we want to have peaceful elections, and we want to avoid as much as possible the violence that we are always associated with, and we are condemning all the politicians that may come up to use us. We are looking for good governance because resources are devolved, and we want opportunities to pass through us. So we want somebody who is keen and is going to mainstream his decisions in terms of vijana and their interest. So this time around, no violence, nobody is going to use us vibaya. Anyuola mar Agieka mawuok e gwenge Manandi koro ne obago lamo motelo ne yiero maduong' mar higani. Anyuola no kwayo jogo malaro kombe ma opogore mondo kik nyatulo e kinde ma jopiny dhi e yiero. Achiel kuom jotend anyuola no mano Josepha Kaila bende kwayo jogo mabiro kawo tenda piny mondo ogwel jod bura kowuok e anyuola mar Agieka, kama giwacho ni ok gisebedo ka giyudo kombego kowuok kuom duond buche ma pachoka. Siku ya leo ni furaha sana
wazee wetu wakiwa na maombi kuombea taifa letu la Kenya na viongozi wetu wote, na tunaomba wananchi wetu wa Jamhuri ya Kenya watumishe amani wakati huu wa uchaguzi, ambapo ni uchaguzi wa kipekee, ambao ni uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu ambao watatulinda na kutuelekeza mambo za kiuchumi ambayo itajenga taifa letu la Kenya. Kama jamii ya Wagie tunaomba nomination hata kule national na county government. Nyakwara Ramogi Ajuanga gikanyo emwachopo godo e giko weche manyien mabende ne waiko ni lak seche gi. Kata kamano nitiere weche mathotha ama podi waluo ni odiochieng' makawuono mano moriwo nyaka iko maratom okwacha ama bende no yuda ringre mare e kara kunyo mula ma Abimbo. Aka iko makamano biro timore odiochieng' makawuono akata timore odiochieng' makawuono e county ma Siaya. Weche mabende jofwambo magwa mayudore e county ma Siaya aluono machiegni kendo wabiro mi kuku koda atiengi parni kar kunyo mula ma Abimbo kata masira manotimore amara sienyruoka e kara kunyo mula ma Abimbo notimore dwe mara 12 higa mokalo. To Tom Okwacha ne oyuda kata ne ogol ringre mare e kara kunyo mulano mano banga dweche adek. Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe kendo wakwayo ni familia mare kachiela kod wede kod osiepe Nyasaye omigi chuny mar horruok e kindegi mabende gi kale mateka. Akao kamano Nyakwara Ramogi Ajuanga kanye mwachopo godo e giko mara chenro mar mbaka oromo. Kinyi makawuono chenro mabende ochako kanyo saa 12 mar okinyi nyaka sani aneno ka odong' mana dakika 2 kende to wachopo e saa 6 mar odiochieng'. Elo Sharon Ong'ao kachiel kod jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare wagoyo ni erokamano ahinya mara kete mana e Ramogi TV. Oriti masani nyenga Joyce Oduor.